Oyaore nya Kwaramuga Jwang kamoro moro maintie ma chiegni chenro ma kaka wanene ma doko chenro mogik ma dwe mar 11 higani. Wamora ahinya ni yiero mar bedo kod nyakalondo mar Ramogi FM kod Ramogi TV. Mokwongo en gone Jehova Nyasaye erokamano kuom chako miwa thuolo mar nenore kendo winjore okinyi ma kawuono. Mar ariyo wagone Nyasaye erokamano bende kuom miwa mich mar koth ma bende chwe kendo burore Nairobi ka kod alwora mare kanyakla kod gwenge mamoko masanja e piny Luo. Mar adek en go mos makende ne johera te mag Ramogi FM manyo bedo kod ng'ikruok nyoro godhiambo kochakore saa 1 kaachiel kod nyaka saa 3:30 mano mar odhiambo ma bende yorewa mag tudruok nyo bedo kod ng'ikruok. Kata kamano erokamano ne Medusa Mawa manyo timo kinde mar neno ni wadok e yamo e sama owinjore. Warwakni machiegni wuok tich ma kawuono e chenro ma kaka wanene wan gi weche mathoth ma bende biro konyi bedo gi ng'eyo kendo biro golo dok e iti Kwaramuga Jwang mbaka e magero piny. Ka pok aguro chenro akaw thuolo mar rwako jowetewa ma bende wabiro gogo mbaka ka yene muna akaw thuolo mar rwako gavana maonge portfolio. Owacho ni 2027 embe oseloso tim mare. Ok wang'eyo ni jalopne dhi bedo ng'a, mano siri ma en owuon obiro nyisowa. Ok wang'eyo ni mae sa mowinjore koso rito 2026 mobiro golonwa kadi mokane bwo mesa koso nang'o. Gavana oyawore. Oyawore nyoje. Erokamano. Ine gavana maonge portfolio, en speed governor koso Central Bank of Kenya governor koso governor mane? Chako maber to man koro chaki kethe gokinyi. Awe ateno gi kidi. Mose jopiny. Erokamano. Amos ni Kwaramuga Jwang kamoro moro ma gichiwe gokinyi ma kawuono. En okinyi Victor majaber manyasomi wa thuolo mondo wabed mangima. Kaka pile awacho ni ok na automatic kata kayem nono mondo wadhi enindo gokinyi to kendo wachiew gotieno to wachiew gokinyi ka wangima. Omiyo akwayo maber ne Kwaramuga Jwang kamoro moro ma gintie ka wachako juma. Yes, ikoni aonge portfolio lakini budget wan god. Omiyo en gima ber Victor. Ang'e ni en gima ber waneno ka koth chwe kama thoth kuonde mang'eny. Omiyo wageno ni en gima ber Nyasaye biro telonwa jogo ma samoro nchoketo cham. Aparo ni ng'amo keto cham oko bedo ne mamor ka koth chwe kendo wageno ni obiro tayo cham nyaka kamoro makoro gitimie maber kaluwore ni samoro cham mar higa ncha ne ok otimo maber ahinya. Koro miyo en gima ber. Yie bende ami mos mathoth. Inchane e kor juma inchane wabeti kamoro gi Jay. Isini ya Jay gi Nyakor Perez Ken Muga to gi osiepo wa engineer Rolex Wasonga. Kor juma wa kwagone dendu mos kamoro. To ntie ote manyo miwa Victor jo ilungo ni bodyguards yuak. Bodyguards marito jotendwa ahinya kinde campaign gi yuak kabisa kendo jende yuak ni jotelo samoro wigi wil kodgi ni kasama campaign otimo mach kasama gidwaro jogo marito gi to kijende gi kao thuolo gi malach kendo konyo gi lakini ka gisedonje apisi to koro wigi wil gi rawere gi ma imiyo samoro miyo gi tich matek. Koro giwacho ni kata ka udonje apisi to wan bende parwa uru kik urita itani kendo gichagirito mana ka yiero chopo ma samoro bende jotelo gidwa mana ni gimegi 1,000 gimegi 500 ka giromo lakini tich ma samoro nyalo loke ngima ng'ato kata gikony gi e yore ma e bodyguard bende nitie jomosomo gina jok ma samoro ogich bede gi madongo nitie jogo ma bende osomo nitie gik ma ginyalo konyo. Koro en yuak manyogi koni gikwayo tim mar kaka wanene ni mondo wawuoye gi jotelo kik gitiya gi bodyguard gi kijende gi sa yiero kendo to ka gisedonje apisi to wigi wil kodgi Victor. Mano ote ochopo aparo ni Jay bende ote ochopo kare kabisa. Ote ochopo kare kabisa. Da wacho mondo makwana biro teno gi kidi kanyo. Ok wach maracho wach maber. Iwacho maber Nyasini oyawore. Oyawore wuod Kagan. Erokamano nyamor kaneni. Pod warito piende kata mna wiye kata mna lep kata mna ip. Ok nyande gi dhok gi bunde. To jumba ariyo kata mna pien. Pok ochopo Nairobi. Obro manyo wuon nyasi. Dwarore mondo mbaka ng'eny monego go tiro maber. Nyasaye orita maber ahinya. Abenda aru maber. Erokamano. Aduoko ne Nyasaye erokamano. Mokwongo amosi ni Kwaramuga Jwang kamoro amora ma gintie magineno kendo giwinjowa. Mondo agone gi erokamano. Nikech sama gikawo kindegi ne gineno chenro ni to ok gitime kayiem. Gitime nikech ging'e ni chenro ni konyogi
yudo matut chenro ni miyo gibedo gi paro maleo ta ahinya chenro ni miyo gibedo gi ng'eyo. Wagonero kamano jowinjo wa mang'eny nyo an dala iliel liendo mera moro iluongo ni japuonj Kenneth Ouma Ugola nyo wa iketi chabich e dala ne Pudha to ji mang'eny nyo kona na kel mos achiel kuom gi en wuodwa iluongo ni George japuonj okolew ni chenro ne masani kaka ene rusa ng'eni oseyawe kendo winjo wa kata nenowa to gi ji mathoth mabende nyoko ni chenro ni miyo samoro gidwa lewe kata tich to bende wawachi ni nyo gimoro mora nikech japuonj Kenneth nosedhi retire to nya neno riwruok mag jopuonj mabondo moseretire manyo mora kabisa nyegi pimo chenro magin go gigo magidwa timo kendo nya neno ka berna ni gin jopuonji wacho ga ni retired but not tired nyegi timo maber kendo chenro magin go amedo lamo ne Nyasaye nikech mama na kanon bende en achiel kuom jokanyo head teacher na machon japuonj Okecho Lodhe ni kanyo japuonj na machon kapod atin lower primary nwapako na Radi Wonyaumala japuonj Mr. Raila bende ne kanyo so nyo mora kaneno jopuonje mang'eny manupuonja masani osedhi retire to gin kanyakla kendo neno ka wenge gi pichni mang'isi ni riwruok gino nitie kako miyo gi teko miyo gi mijingo mabende gitimo mayot gin gi buche gi magidhiye gin gi chenro mag timo dongruok magipango so nyo challenge ni kata ka wabende wan joma tindo nyaka wang'ie ni kik warit kosechopo sama koro wadhi e yweyo gigi wachak ka pod wan gi teko ok watinda ahinya lakini sama pod wan gi teko ma Nyasaye omiyo wan to watim gini apani ma momiyo kata mana wan gi put moro madolo nyalo paro ko gae no bire studio urogae iga mokalo ma paro moro no biro ma paro no sani kore ngima nitie nikech ng'eny ji ema miyo unyalo yude kaka udongoru maber so dhano riure kamora mora mauntie kikundi mora mora mauntie umanye kaka unyalo riure kapod utegno mondo chakie timo gimoro nikech kutimo kamano tiyudo ka mbele kucha nyalo bedie mayot to ka ini dwago elwenyi ni kendi to gi uchumi masani koro joma tek osewuoyo ni ok dibet maber so riwruok na eteko apoyo kabisa to gima Fredo wacho to adiera nyowa kamoro nyewa budho gi nyakwar Peres Kodento gi engineer Rolex to yawuoto ganda moko nyo kwawa ni wakwane gi jotelo gi ni gitiyo matek masa moro ka ng'ato ne gi ich wang' gi jatelo to gine michomo gi to ni jatelo kose yudo ngas mochopo kumodwa chopeno koro bolegi giwacho ni jotelo mondo nonie matut gi ng'ie ni vijana makonyo gi ahinya ndalo campaign gi de gitim gi nade ka gidonjo to kata kok gidonjo to kata sama pod gidhi mbele gi tijgi ni bendo ng'igi maber ok ni samoro gimoro siepna moro wacho ga ni wadonj ka wayude fork and knife jatelo ni mna fork and knife to yawuoto ganda ge to ni oko gichamo ya baga mitoka to jatelo kose wuok to wuok gi toothpick to ni wadhi uru apani chenro nego bedie nikech ng'eni sami tiyo ne ng'ato ng'eni wahadhosa lakini wawacha sami tiyo ne ng'ato nyako bendo ng'e kasa dolo kumbo bro yudi kode nyaka bede chenro mar neno ni in bende yude haki mari so en paro mang'eni jotelo winjo kendo gibro timo kamano ing'eni yawage timo tich mateka nyalo paro speaker ma Senate Amason Kingi ndalo moko nene gwenge kocha makoko moro no wuok kama ne gintie weche mag siasa ma ng'ama no rese jamani manotiyo gi dende kaka rageng' ne jatelo murito to donge kata Kilifi ka bende nitiere jatelo moro manogolo magina mochielo ng'ato to wach ni jaritne nikech koro mondo geng'ne wich kuot ni jaritne manyotimo kamano kata mana kes mar Kimilili
wanyalo paro. Yes. Bende notimore kamano. So wangi gie uru maber. Governor kapo Nyasaye ugwedhi kaka ng'eno dhi gwedhi. Yowuoyi mabede gidongo kama jaluori kaka. Moko aneno kiwe chien ka. Ageno ni imiyo gi kahawa moro gi muro golewo. Sama ne studio ni. Ana dhiga kodgi maber Victor. Adhajiga kodgi maber. Victor gino VOJ ang'eni nitie kamoro ma bwana ni bro geto mbele kata dwani wa wecho se wachore mang'eny mikende o mara Jay Giri o mara wuod bondo ni o nyakwar ruoth ni ang'o Philip adwano thegwa adwano thegwa mondo wechegi thegwa chon wakete lela mondo ng'ama dwa ng'eyo ong'e ng'ama dwa winjo winji Philip nitie gimoro ma na akwayo kinyalo timo na ng'wono mondo watiek gini nikech ok abedo gi kwe weekend tok ngeso ok abedo gi kwe kata matin mara en simu mara kadonje WhatsApp Facebook kamoro amora en lweny mosiko lweny maonge tiende so Philip miya tebo cha mana kwayo mondo wang'e ni tebo ni chalo nade mondo wathegre gi ji nikech okinyal keta gi lweny ineno okinyal keta gi lweny to namba ni e tebo ichoro mna malo din malok page e kiwuok to nikech ne ng'ene muma bende wacho ni ka in ng'ama nigo to samoro bende pare jowete okichodha points te pile samoro iwene jomoko so governor Man City timo ng'wono ne timbe mamoko ok biber kwa kawo gine dinwa emomiyo table is important ni kata bed mnani nyulocho to jomoko ka benyo locho to king'iyo table to bende kata kuma gintie podok waneno so wahore uru horruok ber horruok ber kikudhanje na wach ka kudhanjo nane tuke 38 ema ngiso giko ma season ema bro ngiso to gisega 12 kende odong 26 16 jomoko sega 12 to gi namba 12 Victor aling to kiki kaw namba nikech ng'ama odong 26 ng'ama nielo ok igwe wadu ka nielo emo mi aling jeyo ng'ama ber ni ng'ato seluare lo to koro kisas itega dong gi gwe abro kwani wa otos chopo kare nyakwara Mugajwang kendo mane chuny wach others benitie kiongera mogi top 10 bas mano koro wachni Victor kapo kiloko tanga ini ng'egi kanye governor ini ng'egi kocha koro piny koso ichako gi malo wangi coach manyien amore ni obi okiduoko penjo governor un kaka joka ung'ie kochakore gi piny koso nuchako ng'ie gi malo to iwinjo ka Jay wacho ni kamogi kieno kamoketi tebo otemo manyo to pod okonewa onge Aja kane janyao seche moko dhoge ng'eny kinjo ka janyao koni ni goyawa ero kamano jomano ng'eni bamba kama bende kwa chako sani to kwa bitieko kata kamano jo Netflix to ng'e ni season manyien pod ema rito gie gin to gin jo season manyien ala no biro yaore en mana mus mokini jambetre nyakwara Mugajwang weche mag siasa gi weche mag gwelo nyo neno gi kodirani ka jatend piny Kenya kokalo kuom oboke moyedhi mar piny owacho kata Kenyan Gazette nitire nyinge mamoko e piny luo kanyakla kod jo siasa mamoko mauke gwenge mamoko manyo pod ne gilemo e migepe mopogore achiel kuomgi en manen governor ma Nairobi County Dr. Evans Kidero manyo milemo kaka jakom mar board mar KNTC ma timore ka manen jaor bura mar Arieda Nicholas Gumbo mabe ne olaro kom mar governor e county ma Siaya e yiero mokalo no yier kaka jakom mar board mar Kenya Sugar Board ng'eyo ni chik manyien ma sukari chako kelo kendo Kenya Sugar Board manen jaor bura ma Kesesa Swarup Mishra benyo gwel kaka jakom mar board mar Kenya Biovax Institute Limited ma bende ahinya otudore kod weche mag timo nonro e log tich mano mar Kemri jomadongo en ang'o minyalo wacho e wach mar gwelo manyotimgi Senior Jay Bonyo apa ni en poch gi pak ne daktari Evans Kidero to gi engineer Gumbo wajonya
wajonya oluongre ga nosiepa dhiambo nitie moro mwacho ga mokadwa wacho piny okinyi apa ni en poch gi pak to gi jogo duto moyudo welo nyalo paro kata ikore kanyo Omera Albert Ojonyo bende nyoyude gimoro ka CS Wandai no pare to gi ji mamoko waya kinyi wenwa bende naneno ka oyudo gimoro nyisi ni serikal bade lach dhiang'ie lach ng'ato ka ng'ato nya yudo gimoro tapani ma berie mokalo en ni ka osemi tidwa timo godang'o nikech lemo gi ng'eni samoro imiyo gaji kachalo gima en gima idwoko lwedo to kata komi ni dwoke lwedo tidwa timo kode ang'o adiera makende VOJ en ni lemo gi biro gi teko mathoth en teko mar manyo ne ji kata yudo ne ji tije en teko mar loso lai maber mar chenro mag kambi kata board moketieno so jogi manyo mi nafas apani bro bedo maber ka gibende giwuok kogo to giwachonwa ni ang'o gang'o ma gidwa timo kuom higni 3 momigi en gwelo kata welo mar siasa onyalo lokore sa asaya mano nitie lakini sama in kanyono ang'o gang'o midwa timo nikech nitie jowa mang'eny mosemi lemo moko nomimno cha dwe mar okwongo higa mokalo to nyaka sani bende gilal nwalalo ok wawinjgi ok wanegi to yande kane pod gidwaro to ne ging'eny kuomwa moko bende nitie mineno kowuok oko madwa neno na diera lemo momiani adwa konyo goda kata bed ni ka in jakom mar board to teko ionge godo mang'eny mar kaka kambidhi lakini nitiere samialo buche ma ine gi teko ma nitiere gik mang'eny mok nyal dhi mbele ko kiwacho ni kanyo ta yie kanyo ta dagi board bedo mana board ka jakom nitie so ko mi komno ahinya ma to kora loso gi engineer Nicholas Gombo Wajonya omiye kuma chuny joluo mang'eny nitie ma en pur mar tiang nyoma ka gibuok ka jatend piny wacho ne nitiere kembe karibu 4 manyien migero mag sukari tago machiemo tapenjorani to kigero kembe 4 manyien tabich mag serikal masani idasa tango mabro timore negi tapenjorani to jopur mag niang kamora mora magintie obed Soni obed Chemel obed Muoroni obed Miwani kamora mora magintie en ber mane matelo ma Nicholas Gombo dhi bedo godo e Kenya Sugar Board magibro medo apani jaluo bro ng'iyo Gombo gi wang' maber ahinya kanitiere lokruok ma higni ne 3 e board ni bro kelo nikech kata ka en gi lek moro nitoke kanyo kata ka koro luongi yiero kako sebedo no chung siaya kwa koro duogo kata no dwa chung to mage chiel kuom penjo mibro penje ni to kane ine board ni ang'o gang'o mane timo mondo konjo pur so apani en nafas maber mar engineer Gombo mar neno ni japur niang koriwore gi jo board mamoko to gi office midhi losi nikech ng'eni Kenya Sugar Board novunji to koro chik manyien manyo ketne ema koro duoge ema pani Gombo e pointi mokwongo kata nomini mokwongo mar Kenya Sugar Board manyien so en gi nafas kaluwore gi chik to kata kaluwore gi ng'eni samoro bende kijatelo ng'iyo ganda ni gi wang' maber bende ongeto nikech ibroko ne oyo kane nitie sukari kila par tikone miya urareyo makata ka ng'adonjo dala to dhano madhie sukari kik bed ni an jakom board ma sukari to onge sukari mitimo ang'o madhi kadonjo dala mago nitie mago timre wang'eyo so gin gi nafas maber mar loso nikech weche mag pur ni ang'wase wacho ka so en gi nafas maber mar bero sekta no
kotiyo gi jogi mamoko midhi ketgi godo e ofis mar bodno. Erokamano. Evans Kidero bende nigi nafas maber. Nikech inyalo paro ni Kenya National Trading Corporation ni nyo nigi to moko. Yes. Weche mag edible oil nokel gi weche mag cereals. Mondo ochung'ie kama ber. Obende jopiny bro ng'iye. To jopiny penjo ni to ma yando wuok kaluwore gi mibadhi mane nitiere kambini. En kaka jakom. Obro time ang'o mondo japiny oyud ratiche. Nikech ratiro mar japiny en neno ni kanitie ng'ato manotimo mibadhi. To ng'ano kaune chik kata kitimo nonro. To tim nonro makare manyalo miyo japiny bed gi adiera ni kambino iriembe e yo maber. So bende en gi nafas maber kabisa. Mar neno ni chenro mag Kenya National Trading Corporation otimore maber, weche mag mibadhi manyo luoro kambino. Bendo tim ang'owa odhi karumo nikech rumo tok di rum. Mano tawacho ni ukinye sana. Erokamano. Gavana, chal ka gima olemo mar broad based government ni medo yarore kendo kada mana joma ne pok omi gimoro wang' ni koro mi gimoro. Ing'eyo ni mogik gumbe nomi gi sirikand Uhuru Kenyatta paro Kenyatta National Hospital kaka jakom mar board. Sani koro Nyasaye yaone yo kamachielo kaka jakom manyien mar Kenya Sugar Board kokalo kuom Sugar Act ma 2024. Evans Kidero bende manoyier kaka CAS, to kata kamano do gi weche manotimore ka gin gik makoro wawacho ni kinde gi oserumo. Nyo chako mie thuolo kendo barito board mar KNTC ni. Victor, nekech sa hapa nadonja chuny wach. Yes. Jeyo sekele mose gine kama mose yiengeno adonja chuny wach. Japiny mantiere koak samo wawueni. Japiny mantiere oyugi samo wawueni. Japiny mantiere nyatike samo wawueni. Kanyo owinjo koland lendo gite. Miyo masa moro koyo koro sani obetie ndiri kapoko njuke. Owinjo koland ni Kidero omi lemo. Omi gumbo lemo. Openjore ni to ere kaka gini dhi loko ngimana. Masha kiagi chief gini gi otame chulo ni. Gini penjore ni to japiny kech kinde duto giwinjo kilando lendo gi. Openjore ni to ere kata ja boda boda masani koro ntiere kibuye kanyo moting'o ng'ato kochomo godo airport. Penjore ni to gini dhi loko ngimane nade. To ntie yore ariyo kende ma gini loko godo ngimane. Mana kama je wachecha. Jowa bedo ga gongwana mang'eny. Ni joluo komi ng'ato lemo ng'ato nigo ofis to koro ngwana mang'eny gi kisungu dwa bedie mathothie moloyo. To joma moko gi gin ka giyudo to ging'iyo ntiere kaka jogi nyalo nwang'o tije e gigi. Koro ka ok wanyal translate apices kata apisi momi jowa gi mondo mi gikel lokruok e ngima jowa to gin kayiem nono. Nikech mokwongo gini ng'eni miyo lifeline king'iyo jok moyiergi to gin jok mancha ne ochung' to yombi yiero mokalo. Moko kuom gi nochung' gi jatend piny. Koro gini miyo gi lifeline kisiasa nikech ng'eni ka siasa duogo mbele kae to gimbe koro giywak ne jatend piny ni hawa ka dok e campaign to lweta ni nono. Miya kamora makie manyalo yudie kata mana tendari adek magi adiri mag maro gine mane chuny wach. Ayude koro gini namba 1 kuong konyo ng'amo yierno. Mamano tena di ni nyako konyergo nikech osara moyudo kacha ok odhi tero ne ji e gweng'. Yo kana kara osara, en mana sitting allowance moro mimiyogi. Allowance to Victor gigi nigi mbi mathoth. Gini trappings of power. Yes, trappings of power. Gigi nigi mbi mathoth. Kendo ibiro neno ka samoro amora ma jatend piny rally troops get together tineno kiluongo chairman mag board State House kata functions gite. Ntiere moko moseluong gi mamoko bende wadhi kodgi. Koro gigi nigi mbi mathoth. Nikech ineno ka budget mar kata doko ni ok gitema gina executive chair lakini mbi magin godo thoth. Mbi magin godo ni nyaka CEOs ni e bwogi. Victor, mbi magin godo ni emomiyo gino nigi lemo temomiyo gilaro mondo mimigi gigo. Mabendi ng'en appointment no ok biya biya. Obiro nto ere kaka itugo. Ing'eri machalo nade mondo mi jatend piny oket koke gazet no mi lemo no. Koro gigi ka ok nyal loko ngima jopiny. To gina ne gikonyo gichiwo lifeline ne jogi manoyombi e siasa gi. Nekech Victor, jogi ok gin joma welo. Bende ok gin jomodhier. Anyalo wacho kae ni Kidero ok en ng'ama odhier madwaro tich. Gumbo ok en ng'ama odhier madwaro tich. Koni Kidero onge CV. Yes.
man gi referees jogi gin jok momeo mana kaka iwinji wacho ni joma nigo emimedo lakini emeo gini nitiere yo ma ginyalo trikogo gini piny mokony japiny ka ok okonyo japiny to en kayiem nono gumbo kodonje Kenya Sugar Board ma yawo manyien apisi idhi yaw kacha nitiere jok ma ywecho kacha nitiere joma biro tedo ka nitie derepe ka ineno ka jowa ma masawa gi gin ka gidonjo kamoro to gisoyie wigi te giriko ginde to jowa to kodhi donjo kamoro ni iwinjo kibiro kae ni in gi degree ni pok isomo do gisomo ibiro masters kibiro gi masters ni pok isomo maber magi gik ma jopiny wacho oko ka koro iwinjo kangolo ema ng'ato keto kamae ong'iyi gi ume kama ni kijana pok isomo iwinja koro miyo masamoro ne dwa mana tedo chai kae en to pok isomo ni to donjie nade Victor odwaro ujuzi mar Utalii College tiyudo ka jalamo to kodonjo kata ka sani gi Nairobi kae nyaka mokia Kiswahili to gintie ng'ato ong'e riembo gari bora no ong'e riembo no se NTC no miye in ko kidwaro degree mar riembo to ng'acha to gimidwa test kuome ni nyalo miye gari nyalo miye dabo kabino nyono dhi erokamano onyono gari dhi koro Victor paro ni gima ntiere kama duong' mondo mi gigi ong'in to nyalo konyo jopiny kango gigi beda ni lenda ka nitiere thuolo ma jowa ni godo ma ginyalo loko godo ngima jowa ojende ni e gweng' mine ni e gweng' Victor samoro kiwuok kata mana e gate kae tiwinjo ka ng'ato nyise ni yawo Ramogi kanyo okumany na kata mana ywecho kende pile gigi warumo godo pile ng'eny kabisa koro apisi gi ka ok wanyal translate gi mondo mi wang'i ni to momiwa gini sani kipenjo jogo mane osedonjo kuondego ni to into jiadi ok ochuno nyaka ondik directly into jiadi miseloko ngimagi miwachonwa ni sirkal ber michunowa ni mondo wawuo maber kuom sirkal ok iwuoyo kuome maber mana nikech gima otimoni tieko wach erokamano ahinya ing'e ni gimbe gin kama tek ahinya nikech nitiere chike mag Public Service Commission bende magi tiyo ga tiya Victor joma moko kae ogendini mamoko ka be donge nigi chikego so chike gin gitiyo mana ka giluoka ineno VOJ chikego nitie to gima Fred temo wacho en ni chikego inyalo tiyo kodgi mar jiwo oganda nikech adiera makende ka ng'indiko derepe Kenya Sugar Board bro bedo gi branches to gibro bedo gi jodito mang'eny ma bro dwaro no riembe idwaro derepe 15 VOJ ditamre yudo yawuot lang'wen nyalore en gima nyalore nyakorongo jang kaka jomoko time wambe koro nyaka watime mondo kel ber ne oganda luo koro Dr. Evans Kidero Nicholas Gumbo engineer kachiel kod jokombe mamoko mag migepe mag piny owacho mabende nyocha omilemo mano milemo chon kamoting'o Mwalimu Odoyo Wede nyong'ong ni kuomu ni to higni 3 ka orak maru orumo to obro timo gimoluongo ni scorecard maru nokonyo oganda nade koso en mana fanjili ni sirikal ber to jopiny ok ne ber mar bedo e sirikal mane chuny wach ma jowetewa gi koro wacho nitiere kaka chikgo inyalo tigo bende mar kelo konyruok ne ogandawa e migepe maungo jakom mar nuclear ing'e ni to maricha en executive chairman in koro mari nigi oteku mang'eny ahinya ibe koro ti kode maber ahinya obro ng'e anena ni to usekonyo piny luo nade gi lemo ma omiugo to kata mana Martino Gendo chairman mar Fish Marketing Services apani sani onego wamany maber kode piny to wachnwa ni tok higa achiel gisebero chenro mag uso rech machalo nade so apani wabende wan gi nafas maber mar penjogi to gibende konyogi e timo tije nikech ka gin gi gimoro amora midwano wach ne jopiny mondo jopiny omigi yot mar tich wantiere jofwambo nitie nyalo konyogi chopo gigi e iti jopiny erokamano koro giti kodwa wati kodgi mondo wanene wagero ogandawa erokamano nyakoromogi mano ne en mana wach ma wiye mane wayombo godo koth marauka manyo biro mapek ni to kata kamano chuny wach kore kanitie ka eni igni laona 11 gi dire kanyo sirikal mar kor gwenge achiel kuom siro mane jopiny okawo mar siro katiba manyien ma koro tiyo gi sani en keyo loch
e kor gwenge mopogore opogore. Mano nyoro sirikende 48, sirikal achiel maduong' gi sirikande 47 mag counties mekwa. E piny Luo wan kod counties 4, county ma Siaya, Kisumu, Homabay kod Migori. Wasebedo kod governors mopogore opogore ma oserito lemogo. Wago machiegni to wasego kang' machalo nade Nyakwar Mogajwang'. Ber be nitiere koso rem nitiere koso en kayiem nono. Jomadongo ma e chuny wach mabende wan go okinyi mano makawuono. Dibed ni devolution ni oko sekelo konyruok ne piny Luo ka wang'iye kidienje mopogore opogore senior. Aparo ni ber ma devolution osekelo nitie VJ. To ber no ng'enyne olure gi jotelo moyier. Nikech nyaka sani adiera makende ni jopiny mang'eny pod kia pogo gino ma sirikal mag loch gwenge kata counties onego timnegi to gi sirikal maduong'. Nikech nitiere gik mane wacho ni devolved functions. Mane sirikal mamalo okaw to miyo sirikal mag counties. To nitiere moko mabende ne gidongo. Adiera makende mar ariyo en ni nitiere moko manotere counties. To sirikal mamalo pod omingi pesa ni ok dwa golo ne counties mondo tim ang'owa mondo tim godo tijegi. So loch gwenge an kipenja nitiere ber to gi rachne. Ta hinya kwadok e gwenge makaluo VJ. Okaparie ni ber ne osenenore ahinya. Nikech achiel en kit jotelo mwayiero. Mar ariyo en ni japiny osebedo ka ng'iyo ahinya to weche mag county ka kiriembo gi county gin gi kawo gi loko kaka weche mag party mar ng'ano moyier mani office. Koro pogo weche party gi weche county tamogi. Ineno. Emomiyo pod gimedo yiero jogo mok nyal konyogi. Abro miyi chenro ariyo. Mokwongo en weche mag thieth. Counties kanomi weche mag thieth to ne owach ni mondo nikech gine ma ging'eyo dwach jopiny machiegni gikaw weche mag thieth mondo gitim. Adiera makende bende en ni sirikal mamalo pod nitie kaka nochunje e functions moko. To matin manonego gitim VJ. Counties pokotimo maber. Emomiyo iyudo ka weche mag thieth pod rach e counties wa. Kidhi osiptal tibro yudo ka nitiere yedhe ma very critical to siptende mang'eny ongego. To jo county bro koni ni yedhe go gikaw kuom KEMSA. To kidhi ir KEMSA to KEMSA bro koni ni wan bende wane ohala. Kwa miyo ng'ato yath to wan gi geno no bro chulo. To koko chulowa to onge kaka wabro mede yath nikech pokotimo ang'owa pokochopo singo mare. To ma bende tenore machiegni gi pesa ma sirikal mamalo pod dong godo mok mi counties e yore maber. Chenro mar ariyo VJ en pur. Okaparie ni nitiere county moseketo lai maler mar support jopur. Nyocha gotieno chieng' ngeso ne nitie sigana manotim TV ne. Mar japur moro ma sunflower mabom iluongo ni Tom Arodi. Tarodi no wacho ni challenge achiel ma en gode pur ne mar sunflower en ni kano chako ne onge processing plant. Kuma no nyadhi thiny sunflower ni mondo gol mo. Koro no chune ni mondo donji ofuke mondo komanye moro matin mondo tim ang'owa ochakgo. Tiyudo ka county apart from Siaya, counties mang'eny sani wacho ni ji mondo donji pur sunflower. To wacho ni ji no donji pur sunflower to pok iketo chenro maler. Mabro neno ni kase puro sunflower nani tatere kanye adhi kode kanye. Koro iyudo ka jopur mang'eny otimo ang'owa odiwo. Mar ariyo king'iyo county kaka Homabay nochako factory mar rego mogo biluongo ni Mokwa ma Kigoto. Okaparie ni Homabay to kata ka nitie to parna muma bende wacho ni parne gi kata ging'eyo. Ka osekete chenro mar neno ni wuodo engwe ni kopuro dombe
to dumbe ni yudo kaka chopo kigoto timiye mare to mogo bende irego tiuso ne jopiny ma japiny ma Homa Bay yude mogo ni gi bei matimo ang'o mani piny ok apar ka nitie mokwano be nitiere adier e duke wuora an ting'e na jasiaya one roundabout kende ma wan go modong mar mogo tang' nuwachna kama okuno nitie an akia so counties nigi nafas mar loko ngima japiny to nikech ng'enyne nwayiero josiasa to kok nwayiero josiasa to nwayiero jok mane waweni ber mane nyalo tiyo to kane odonjo ofis to donjo ang'o e siasa mar ariyo gimago counties wa piny ma to wawache ler gin county assembly oversight institution nikech king'iyo kaluo county assemblies mang'eny en ODM governors mang'eny jo ODM kore yudo katimo oversight ne ja ODM wadu bedo matek nikech samoro governor no e chairman mar county ODM branch to in MCA kata in speaker in a secretary koro oversight bedo matek mar ariyo ng'eny county assemblies bende yande tiyo gi governors kaka ofereji moro margi masama gidwa duono matin to ni obro thich to governor bende nikech office berne gik ma yude office ni nitiere otima ng'owa olungogi to konegi ni ojoete kik wakethre weche gi nyalo losi to Simon MCA bende ng'iyo 2027 nito odhi survive politically nade nyakod many resources exactly so magi miyo counties ok nyal tiyo tich maber nikech sama governor otimo makosa monego siem wang'i mondo tine jopiny tikelo ne impeachment to impeachment mang'eny gi en ohala nikech sama idwa bedo impeach ting'iyo ni adwa nyamo tam ariyo to ane higa mar 3 tam mokwongo to jogi dwano gola oyo ok timre we waluong gi wawinjre wago bei to koso go bei to weche gi bende timo ang'o timo lal so an kipenja mondo awene wuodo engwe ni en ni devolution ne en paro maber to gik mosego devolution piny achiel en sirikal mamalo mok ter pesa maber ne counties mar ariyo en county assembly mok tim oversight maber ne ang'owa ne governors ne executive margi to mar adek bende en japiny mokawo ni county kata sirikal mar county en achiel gi party mane gi yiero godo ng'at matimo ang'owa ma kiwuok ni kwero tinto kin kodwa in waneni kata kipenjo obro mosi kidonje county to ipenjo ni to governor to timo ang'o madwa wache tikone gene bwana governor tukone wapimi in joka wapimi waseneni usenyiewi nikech gin ging'e ni mano ng'at gi mano japati jopati ng'e ni idesa jopati ok ikolo wang'e so mago gik moko adek tang'wen go ema miyo devolution ok tim maber erokamano kapok amiyo wuodo yengwe thuolo wawinjana kaka Jeibonyo omulo wach moro mangima mokalo bende wach mar deko pesa miko kokalo kuom sirikal mamalo kadhi ne sirikal ma counties mekwa be nigi thuolo mar choko pesa molo ni on source revenue nyakon Gajwang owinjana kaka jatend migawo mochung' weche mag pesa nyocho loso kowacho ni wan wango kod gowi moro amora mar counties. Central Bank of Kenya bende nyocha ogolo report moro mangiso ni nitiere pesa mamoko mag counties poko kawo e agulu maggi winjana kaka weche no bedo nyakwara mogi. I have come from Orange Democratic Movement Party, which believes in devolution. I must support devolution. And Professor, I want to give you my word and commitment. I will strive to make sure that counties are well resourced. That is why I made sure, even though we started releasing money late because of technical legal challenges, up to this week, Monday, I have made sure that monies have gone to counties up to the end of October. So, Senate, please save devolution. It is only Senate who are going to save devolution. And devolution, if we lose devolution in this country, we will go back where we were.
And as of now, devolution is under threat. That I can tell you as a governor. Because what we are going through as governors, you will not wish to become a governor. Dibed ni governors tiyo kod wach mar deko mar pesa kaka yo makende mathotho pi ne tich ma nyap matimore counties mekwa koso dobed nango. Kata kamano jatend migawo mar pesa John Mbadi mowacho ni ODM achiel kuom siro mar party en sirikal moke machiegni gi jopiny. To kata kamano e counties mekwa ODM kaka Senior Jay Bonyo osewacho ema thothne oloso sirikande mag counties kaluo. Ma timore kini ma John Mbadi bende wacho ni controller mar budget beni gi ting moro ma onego beni otimo korka kore manyalo konyo tego sirikal mar kor gwenge. Winjane na Nyakwar Mugajwang. We have a few officers and offices, constitutional offices, who are frustrating devolution. And I want to call out one office, the controller of budget. Sisi kama governors, we don't have to beg the controller of budget to do your work. Pesa zilitoka katika serikali kuu 2 weeks ago. Shilingi bilioni 30 for the month of September. 3 days ago, I called out the office of the controller of budgets kuambia kwamba the issue of approval of requests, we should not be begging, we should not be letting our CECs na chief officers kwenda Nairobi ili wapate approval, and yet all the 47 counties have a controller of budget coordinator. I only want to plead with the controller of budget. As you do your work independently and assess, please make sure that our counties are facilitated to receive their money. There is no reason why after we have released money, then money is stuck at central bank in CRF accounts. It doesn't help. We want money to get into the pockets of Kenyans. That is why Kenyans are saying that there is no liquidity, that they don't have money. It's because money is stuck at the treasury. At the central bank. We want money to come to Kisumu. They pay salary to staff so that they can pay rent, and then everyone will have money in their pockets. We want them to pay contractors so that they can go and pay the suppliers of the goods and services which they procured to support the county, so that we have money in our pockets. Wach mangima mokalo Nyakwar Mugajwang, County Revenue Fund accounts. Pesa porodi de Central Bank of Kenya. Ng'iyo ni bakane obro goyo tok kawasew nyoche manyien laksa dek marukinyi Ramogi FM. Kaba bende bedo nade ma jotend migep manyotiyo executive sani koro lokore gine magi miyo gilemo kaka speakers mag county assemblies mekwa ma bende ene chuny wach Nyakwar Mugajwang. Kod wach ni dibed ni kuonde moko udi ilango ge oko to iot ok ber. Fred goyo wiye wach ni. Mae olemo machiegni gi japiny to neno ka gimo olemo ni kuonde moko otiye kuonde moko ok otiye. Iparo nade? Victor, ng'eyo ni wabiro loko bath rech. Yes. Ka waloko kocha. Emomiyo je owe gi kono. But aparo ni gima nyaka wakuongo wang'i mokuongo ni e katiba 2010 ang'o manyomiyo jo Kenya nobiro gi paro mar devolution. Kapod ok wang'iyo ni to devolution ni otiyo koda ok otiyo. Ang'o manomiyo jo Kenya kech ing'iyo kokuongo ne ntiere wach mar majimboism mane dwa ni mondo kel telo mag majimbo. To bang'e majimbo ni kani neno gima nodhi owuokie iluongo ni wako draft kanyo owuok to ne gidhi giduogo gi gima chielo. Koro mae nobiro as a result of a compromise. Gima wan godo sa nonego beni wabedo gi regional government maka en Nyanza to en Nyanza mangima te. Ka en central to no nego beni wabedo gi gine ang'wen gi majimbo aboro mane timo regions ga aboro. But samane wako draft che oduogo to nodhi oduogo gi gimoro mane opogore. Koro ma wan go makoro nwaduongo ni devolution ni koro nobiro as a compromise ne kikwit gi chate wengi kaka onyalo duogo. To ntiere gima jo Kenya no neno momiyo devolution ni ne giwacho ni mondo bi achiel kuom gima siro maduong' mamiyo jo Kenya ne dwaro devolution ok ni mondo governors no nwang' tich. Bende ok ni mondo mi MCS no yud tich katorak e kor gwenge. Ne ni wa decentralized national resources. Resources obed decentralized. Tiende niya mwandu mag piny Kenya mondo pogi odhi maromre e gwenge gi. Nikech ing'eyo ni chon nyaka ni bigo chongi ne mtu kufu rais.
Koro kamoro ka ne untiere e kwith mar opposition kata ok winjru gi sirikal mamalo to ni yudo ka region makamano maendeleo ok dhiye, dongruok ok dhiye. Ndalo district focus for rural development. Yes. Kech ineno ka before wach ni ineno ka chik mar CDF no biro mondi. Nekech ni ineno ka ndara kopo ni jei ok winjre gi president kata ok winjre gi ng'ato machiegni gi president to nderni madhi bondo te ok nyal losi. Nikech okawgi ni gin jo opposition. Koro devolution ne make sure ni resources kato doko ni a section mar piny moro mar Kenya nyalo bedo ni ok ni in good terms to pod kaluwore gi chik nyaka resources mwandu ma malo mochok malo ku nyaka ang' chopnegi. To mwandu gi ne chopo e yo makama. Mwandu gi ne chopo kaluwore gi functions mamoko nopogi. Mong'eyo ok dang' wadonjie kate. Ma nobedo devolve mondo dhi. Koro gini kobedo devolve kamano to ni kaka ni dhi ng'i mwandu ni. Tiende ni nyaka ne wabed gi ng'ama dhi manage mwandu ni mwalo kacha. Madhi chung' ma en governor. To governor ni be mondo mi oti yo makare nyaka ne wabed gi County Executive Committee members to gi MCAs matimo oversight ne governor. Koro miyo magi ne gin sirikande matindo ne oket gi mondo mi gibed sirikande matindo makoro waluongo ni sirikande mar kor gwenge. Matieni MCAs gi ging'eyo gima timore e gweng' e grassroots kucho. Ma onego bed ni koro ging'iyo the interest mar omenda mar jopiny to gomenda mokownegi. Koro penjruok mwaduogwa penjore en kaka gik moko lokore makoro timore sani. Victor, kidwa ng'eyo ni devolution otiyo koda ok otiyo, tipenjo mana japiny mane ground. Sani kiyawo simu ka to gibiro nyisi. Ni kaka ne wa devolve devolution to bende awi marach ni nwa devolve gi corruption bende mane ni malo duto te. Wating'o bende wako mwalo mibadhi oting'o dhi kode. Mibadhi ni koseting'o dhi kodgi to kaka ne sirikal machon chalo nyasaye malo ka. E kaka governors bende odhi olokore nyiseche matindo mwalo kucho. Koro iyudo kaka governors bende ng'iyo ni e county kacha intiere region kichwan gi sub counties ineno kuma ji yae. Koro kipenjo jogi tiyudo ka gima ne watema avoid malo cha. Koro duogo timore mwalo ka. Mai momiyo jeye duoki gimi winjo wa openjore ni achiel kuom gima miyo devolution podo kotiyo en yom mar county assemblies. Sani wan giga chigni 11. By 2023 kendo ibiro ng'iyo nonro ne wacho ni maloyo 1.5 billion nyocha no osechiw ne counties gi. To kipenjori gima 1.5 billion ni osetimo, tibiro winjo Victor en gima let kinwang'o ni gavana achiel bedo accused nokwalo 2 billion. Gavana achiel. Koro penjruok dok ni the role of county assemblies. Nikech gimoro achiel maka dongruok mar kor gwenge gi ne kelo ni ne gidhi chuogo tije kor gwenge. Jakom Yande wacho ni nonego bed ni urban migration mwaneno ni ne dok chien ma nyathi kutieko form 4 ne to ng'wech kele Nairobi. Nairobi kata ot kamidakie ma onge, Nairobi opong'. Koro ne wang'iyo to ere kaka wanyalo dongoro kor gwenge. Tibiro yudo ka sani ot ka ot migero e kor gweng' gorofa mabiro en mar ng'ama tiye county. To en ng'ama no osetiye county dweche 6. Koro ang'eyo ni nekech sa wabiro ng'iyo nekech kiyudo ka ywaruok manyocha ne ntiere tuomruok mane ntiere kind governors gi MCAs ka koro onge nekech mana kaka jay wacho ni ka gigolo thuok gi matin to seket gi gari gidhi ga bal Mombasa. Mieta mi. En tuk mieta mi. Jay oda ka break. Mana mapiyo piyo. An mana gi penjo. Siepna moro ka wacho na med ni counties bendo nyuolo ruodhi. Ni jogo moyiere office tinde gin ruodhi. Emanyiseche matindo manye wacho ka. Manyiseche matindo. Mar ariyo, higa ka higa counties wang'wen mayudo pesa matin apani yudo bilion 6. Yes. Bilion 6 e higa ka higa kigoyo tamsi gi higni 13 mar devolution. Keli ni nyalo bedo ni county ka county makaluo osebedo gi mahingo bilion 60. Cumulatively. Wawach kita ni kind bilion 60 bilion
apar Be bedo ka chulo sara. Be neno picha mar bilion modhuro go e gweng' kama intie. Koro kidonje gweng'u kate county u bende dine kata ding'we tik bilion 50. Makura bilion pesa mang'eny. Nyakwara Mugajwang mwaka oyueyo makende odong kanye dakika mar mang'wen kende chopo saa 3 mar okinyi ma kawuono Solomon Kafaya ang'eyo ni udwa keto neno moko maka kod kacha kwa duogo obro make gi kama weno Nyakwara Mugajwang ma en baka mago bunu in bende kaka stakeholder maduong' kaka shareholder maduong' igole pachi nyiswa ne ndi paro nade be ng'weyo billions modhaogo nyaka no ber kod sirkal mar kor gwenge e ward kama intie e village kama intie koso pogruok nitiere piny gi polo kete mana ka. Kushtuka nilikuwa nimeshtuka kuliisha, then nikakuwa na furaha moyoni, nikajua kweli hii kitu kila mtu anaweza win. That's not to waste time sana. That is your check. Shikilia check yako. Hii pia ni yako. Okay. Mimi ningependa kumuomba muendelee kucheza kwani Mungu anaweza kufungulia mlango wakati wowote. *487*3# is the magic code, my wonderful people. Tuzidi kujipanga, tushinde na view sasa. Mwanamume awachoni ni inimiwa nyathini mokwongo. Seher, eka wano bodak ngima wa machon, kamoro achiel gi nyathini Seher. Bendi ing'eni in kuma pachi ogikie kae, e kuma an koro pacho chako tiyo maber. In kik dewo kata matin, mano wach ma kik chandi. Laktar, gima wadwa wachoni ok wadwa ni ng'at moro machielo mondo ng'e. Ageno ni obiro dong' mana e kindwa kae ji adek. Kare. Mzee mmoja alitamani kitu rohoni mwake, kitu kimoja kikubwa Christmas hii, kuwa familia yake ije na upendo, ije na furaha tele. Furaha hiyo ienee zaidi kote. Tabasamu ya Christmas kwa wote. Sambaza furaha hii Krisi, tuje pamoja kwa upendo. Milimili mar dhogi ne wuodh kid chiemo mopogore. Koro kwa keto pi dhi chwakore maber kendo dhi tedore maber. Mok ni wang'e mo. Chenro ka chenro dhialo mit chiemo. Gitedo itime nyaka obed makare gi suya kod ndhadhu mamit. Kitedo to dwaro ni ndhadhu go duto te mondo owinjre. Omiyo kihero chiemo in jatedo kata mana ng'ama ohero tedo, tudri kodwa tich adek juma ka juma e chenro mar tedo gi chiemo gi Jailieta tich adek saa 2 okinyi mana e Ramogi TV. Wiki hii Citizen Duka inakuletea discounts kali ya Okoa wiki kutoka Quickmart. For only 646 shillings, unapata maziwa 2 packets at 110 shillings, 4-pack tissue at 199 shillings, unga ya ugali 2 kgs at 119 shillings, mkate 800 grams at 99 shillings, unga ya chapati 1 kg at 79 shillings. Hizi zote ni only 646 shillings, meaning una save 110
110 shillings ukitumia Citizen Duka. Piga *487*5#. Chagua Quickmart, then chagua Okoa Wiki. Lipa, alafu utapata message ya kwenda kuchukua package yako kwa Citizen Duka counter ya any Quickmart supermarket karibu na wewe. Citizen Duka, home of discount. Ang'o mosetimore ne joma ne ochweyo Ugandawa? Adhi primary Kangonditi Primary School. Gin kanye sani? Amobilize kalere te, ne wago poro to gibiro wasombo kidi to watero kacha jite e secondary kacha. Waromo gi jodgi to wafwenyo sigandgi magimopondo. Siasa ka ng'amo ywaye maduong' katere siasa en Daniel Arap Moi. Ng'e ranyisi mabeyo mane giweyo. Ne japiny opogore kata ng'ama ne nie duond loch ne neno ni kopo ni Kenyatta dhi Tom okawie thuolo ni mondo tanwa pinyni kaluwore gi mwaseneno kuome. Ang'o magitimo sani? To kata kamano be pod gin kodwa. Nakedo ne wach sukari ma jobunge jonjo kod buot nochaka ne bwana sukari. Gin kanye kod Walter Nyambaga tich ang'wen saa 3 otieno mana e Ramogi TV. Mana kamano nyakwara Mugajuang paro nitie kama okikore mia paro post moro mane jambetre moro noketo kamoro ma wuoyi midongo ni Edila Wuod Kajudu no bolo wach kamoro abro nyiso ni en ng'a to timore kanye. Mwalimu Dawidi penjo kani how comes even when the money is released they do not clear the pending bills. Mano penjo ni kata bang' kosegol pesa gi National Treasury modhi nyaka County Revenue Fund account to governors or clear pending bills. Victor paro ni penjo mwalimu penjo no is a very important penjo. Nekech king'iyo to sani jok maloko ohala nyise ni ng'at mok inyal loko go ohala mogik en county government. In fact kunde moko kada mana bengi kidhi gi LPO kinyal finance. Yes. Bengi timo ga LPO financing to ka in gi LPO mar counties moko oginyal mi pesa matimo project mora mora. Malichie molo en ni yudo ka ntiere pending bills moko mosekaw 10, 5, 6 years to ntiere moko manyo tim within 6 months to osechul. Contractors moko ntiere ma samoro no timo gimoro igni 8 mokalo to ng'at mano otimo manyo ogero chiro just 3 months ago ka pesa ni donjo ni to osechule criteria mane mitiyo god. Koro nekech ing'e sama poko chul contractors gi pending bills gi omako pesa jo ohala. Dongruok bedo matin ki samoro kaka ng'ato dhi chul fees mare no olo omenda ne moro mondo mi odhi ket kanyo timo chumbu ma bende kapok omiye to mondo mi onwang' tijno kende ntiere kaka tugore kae. Koro iyudo kaka idwa chuli kae to lweny bedo. Omiyo aparo ni penjo ma mwalimu penjo no en penjo ma berie kabisa ni to omenda ni kokele kech ni winjo kambadi wacho kachacha ni pesa koro wasekelo nu dhuti mang'o prioritize gik monego beno chulo. En criteria mane mitiyo godo miyudo ka jok moko omenda gi pod ok ochul to moko margi donjo ni to osechiw. Dipo no donjo to chako wuok gi lwedo machielo mago wakia. Erokamano. Vio je ng'eni gini no hala. Nikech penjrie nang'o miyo governor kodonjo office to en ng'ama nene gi dala ne to nitie counties moko mabendo gero udi governors. Tibro yudo ka kamoro nitie Kisumu ewi got Riat to ibro yudo ka ot moro igere manyien to kipenjo ni to ma kang'a tiluonge nyinge governors. Ang'o miyo timore kamano. Moko bende koko gede wi got to gimanyo kamoro ma nitie got ma overlook county. Koro kanye modhi gere dala ni manyien. VOJ ng'isi Ivory Towers moneng'eyo kaka pincha. To kata kibiro Nairobi ka. To ibro yudo ka ne en gi ot Nairobi ka, samoro ne en kode South Sea, samoro ne en kode Kileleshwa ka, sani koro onyiewo moro Runda, onyiewo moro Kitusuru, Lavington ka. Nikech pesa moyude counties ka en pesa modhuro. Sama podi dwa somo moro no kwano ma wago ni 65 billion cha oken. VOJ county ka county e piny Luo sani oseyudo billion
78 kateno higni 13 kwariwo counties wang'wen gi 10 billion 312 wawach ni bilion 150 chulo gope chulo osara otimo tije counties bende bilion 150 nenore kaluo okay development expenditure yes bende nenore kaluo bende nyalo ng'weyo ward kama intie kata village kama intie to bende japiny nyaka ng'e na maendeleo mang'eny masani timo miluonge nying counties ok gin mag county moko gin mag piny owacho mamalo to gi Kenya Urban Support Program mar jo World Bank mage madekwan nyewa keto taya e chiro nyewa keto taya e town lam uchere town nyewa keto kabro sani lich ng'enga maloso kabro wamanyago kamoro kabro no lich ahinya idwa ket kabro nyewa loso naming mag streets town waka koro nigi street Sofia cha nitie street koso style inen to magi programs mag jomoko magi timo in partnership gi counties so kaparie kaka luowa bilion 150 katena nyalo siem den nyalo nitiere Alex director marwa dine jopiny ogoye kata sim matin wawinja nena Philip manitie kawuono Philip sorry Philip wawinja ari adek samoro poni wane mowacho Philip dibeni kagi kore jopiny nyalo ywanwa tol ka upimwa nena to bende nikech samoro wariambo wan wadak Nairobi ok wadhi ga dala kata kuonde mwadhiye emagigi ok timre kare imejeti wasomote VOJ oyawore uru kanyo weuru riambo sirikal mag counties tiyo uno kune kaka mibadhi otiap doge mano tich nyinga en Joshua Onyango machielo kaendi wacho ni maka juma gik ma Fredo Gweno gi Jay Bonyo wacho go ema asega bedo kagoyo godo koko e Ramogi FM ni sirikal iyako kuom mano yawuot luo gi nyiluo manie positions mag ndiko ji tich omi ji tije sama imiyo ng'ato tich ikonyo gweng'no umo wachara nene kamano aito machielo ka good morning maka juma good insights there wadwa I'm following ma Dr. Mbugu mano Dr. Mbugu ma the Catholic University of Eastern Africa erokamano maduong' ahinya mano wood karachuonyo otochopo kare ka kabisa maka jomo yaore ideally comparatively Kiambu County ka dhi maber molo counties mameko makaluo mila ng'eny gi mielo thumbe mag nyatiedero ema oketo go putu ma woda lego wacho kamano e ote mare kaendi namba simu wakete screen mara Ramogi TV ka poro winjo weche manyien Ramogi FM nyakwara mgajwang kido thuolo hadha sa ka wudlu moro ma ohero hadho gik moko chanya kwara mgajwang hadha mapiyo mondo wene nyawadu line masimo kinyi makono penjo ma openjo kan to bende ka wang'iyo igni 13 nyaka ne ochak bedo gi sirikal mar kor gwenge chigni kogo pesa kanyakla mosedhi piny luo laona bilion 312 ka wagolo mwelongo ni recurrent expenditure wakita kata kuom rang'isi en bilion 150 bilion 150 madire modong'no mwelongo ni development expenditure be uneno ndhathe e gweng' kama intie koso bin pogruok nitiere chalo piny gi polo wuokodwa nyakwara Ramogi elai mag simu mag Ramogi TV okinyi masani bede thuolo bede jachir ma en kaka wanene mupogore kaka pile nikech ma e sirikal machiegni gi japiny mokalo ma sama japiny wuoche moro die kamoro ene mong'eyo kama wuoche no diego yuatolgi sani mapiyo pinya kwa mgajwang ka waseyudo simu mokwongo obro ng'isi ni en ng'a to gocho ka en kanya kasomo ote mamoko wacho ni maka jomo oyawre adiri makende ni wan pok waneno le mag devolution sirikal mamalo golo pesa wangsa to county governments mekwa ogol pesa wangsa gima nyaka ng'e ni governors mekwa loko ni nyisije matindo kendo nitiere contractors mamoko moluoro gima nyaka biga tije ma counties nikech ne gisiro governors moko e campaign e yiero ma 2022 koro it's payback time nyinga en Vincent Okumu wacho kamano e ote Marikan erokamano ahinya maka jomo oyawre okaneno na rach kabisa ere kaka ng'ama no obedo CC e sirikal emiyo thuolo mar bedo speaker donge ma oversight dhi bedo manyap kare gin gimiyo senators tich matek ahinya matimo secondary oversight ka gin giwegi kaka MCS tich osetamogi Charles Otieno Ochieng siani nono all the way from governor senator women rep and MCS sia should be disbanded
and we do a fresh elections kata bed ni IBC to onge onyi Tobia Kisumu dala tich tire street lights everywhere nyaka seme akwa Professor Nyongoni olose mamboleo Kiboswa road ma otimi wacho no kam erokamana yenya moro kaindi wacho ni Migori is in the safe hands. Berlin Odede ngisa kamano mama tutiyo yawa en mana ni siasa to nitiere eye ji ok nyal puoyo tije te lakini adieri mar wach gavana Mobe osetemo mano oteka Felix Omobe ka wamielo Prince Inda koro kane wach machielo oyawre Ramogi oyawre ya iluonge ni ngawundo to in kanye mo ke mchaka an Victor Tieno erokamano mchaka erokamano koro Kingio gimaber bio je. The evolution was meant to help the common mwananchi. And the government was to be brought to the ground. But you look at our MCAs are much corrupt. Divome hawa chokavano. Ke timo kata ke go David moro matin kata bana within your ward. You look at their mobile, you look at their schools. Ma ibro do ka gikete tansu moko mag PR moko mana matin ka tiro ka the word many word there is here jok moko manu chu kore yoro ka in some areas mano build more votes yoro ka these areas they are more neglecting them they neglect those areas yeah then ke yudo kata kidugo these routes moko maringo within the wards access roads access roads moko matino tendo mari within the ward road ibro do ka yogi biro pecho to entinga moro mi wandi liru to ka ko o gibene to do gali koro gabions koro doro mara mo ke ke gabions is are impossible ka ko pechue yeah, then ipora mara mewi to certificate of completion say me contractor need to say tiore por iyo ka yogi kibede se mo chalo ni dikeka ngino ni gichem this contractor yes then that siasa moroma and siasa ko after every year or any siasa politics there is no work being done at the ground then my chief then PR mangen erokamano nya wayudo ne jawinjo kendo janeno moro machielo namba 2 ka wayudo jawinjo ni ywak ni weche mag PR odobedo mang'eny picha ng'eny tich kapuoyo picha kaliech ka wache gi dhok machielo kwacho ni MCS mekwa bende ma osele to wa down ka wang'iyo dongruok mag sirikal mar kor gwenge ka erokamano maduong' ahinya ka wayudo sim moro machielo to biro yudo ahero topic maru Mwache mara accountability mag pesa counties for the last 2 years Migori County osaido not less than 17 billion bende jo piny neno tich mautire onge kata gima ber nyinga en engineer okang'eni en engineer mane machielo kandi bende wacho ni maka juma Owidi nailed it Jimielo Hangla in Luland Odhes is a pandemic ibando wandi to okay wayudo ng'at machielo kendo oyawre makajo machiegni telo an Joseph Olal. Joseph kani Migori machiegni Joseph Olal. Yes. Wach ni kuomi. Inene nade? Aneno ni MCS be governor wonge mag. Atiel. Yes. Governor en olimo gonyi. Ti kata kanye moko de ne no bi pagi governor. Ori nyene mago bi pakelo me pade ne copy la mo governor to team of is very welcome the parliament mother county. Kora para ni serikali no tio makota moro mar keto governor authority mang'eny. No nego gini bed ni MCA ka MCA miyo allocation mare motere amuchuni e ward ne. Mondo jo pinyo ne dongruok to ka kura en na kanya tiel kamigo ichongi piny. Niko ini kami kamata angi chakete mona kama. Kita mo itingi kuro gino bloke yo de jo pinyo nyore maliche lwet governor kwe. Mo akia ni kuro confusion yo ningo loke kendo dikia. Okay.
Erokamano makjo. Erokamano Joseph kane Joseph Olala kane tiere dala mar Migori County en bende wacho ni erokamano ahinya ni debed ni wan gi World Development Fund ma MCA kori pogone mare to otimo godo dongruok e kor gwenge. Erokamano maduong' ahinya. Ng'eni ubiro yudo jawinjo moro machielo kendo janeno moro machielo kapok wadonjo e chuny wach kawuono. Jomadongo ji ariyo mogo simugo gi ote mang'eny mwaseyudo mag simugi mag SMS gi mi picha hieni kare okwan kama ber ahinya. Mae gima Rigathi Gachagua wacho ni nyaka winj ground. Nikech VOJ gima ng'ato wacho kanyo ni gavana ilamo ng'ato bendo kone PR ng'eny apa ni japiny nyaka bedie giparie ni gine gi teko mar dictate ni ang'o gang'o monego timnegi e counties. Emomiyo awacho ni japiny bende goyo counties piny miyogi nyawo. Nikech ing'e ni ward ka ward onego bed gi ward development committee. Ward niche iluongo ni Kochia. Macha iluongo ni Kagan Ward. Kagan Ward. Un gi ward development committee? Onge. Madam Kamatin kene. Oyaore Ramogi TV? Oyaore Ramogi. Erokamano. Iluongo ni ng'awuodo to in e county mane? An Daniel Osonde. Daniel machiegni ni county mane? An e Kisumu County. Kisumu Central Constituency. Kisumu Central, e ward mane? E ward Nyalenda B. Nyalenda B. Erokamano. Baba, waneno matek kod weche madhi nyime kod mane county gi. Nikech wasebedo kwanyore Kisumu ka Nyalenda B ka. Kaka wadonjo modak machiegni era mar Kapuothe Nanga. Ndalo mar oula cha neno ka ne gi chandruok mapek ahinya Kapuothe Nanga nyaka Mwalo Dunga. Sami winja wuoyo kode ni baba. Koth mosechwe Kisumu kapok osechwe kawuono mano chwe to chien kanyo koth chwe malo ka julu kocha to pi donjo kamok yot. County government wasewuotho kuomgi mang'eny. Abala wangu osewuotho ka biro ka en miriambo mok kony. Kata mana sesodgi ni kata ng'a jama losni yaka ng'eyo gima timore kod yawa. Ok ang'e ne gidhi ka gidwaro tich, ok ang'e ne gidhi adhiamar pamano mondo ji ong'e ni ng'ane jatelo. Sama wuoyo kodi ni baba, pi ni e gweng' ni mok yot kendo dhano osedar kendo an otero ji kuonde ma ji dhi jot. Ma kata ka ok nyar yamo nyalo kata oro agent ni nyalo biro goye pi kaka ji timore. To kama golo pi wod joma en kamoro matin nikech aora so jodinore gi nam. Koro kama nomwomo ni wach ni koth chwe malo kata koth ok ochwe Kisumu ka to gweng' otimo pi te chakre Dunga, Nanga, Kapuothe nyaka malo oluti gini kocha en pi lelo. Nikech onge kuma pi dhie. I'm telling you ni sama pi oa nyama Saraka duong' no. Pige tete onge madonje nam. Pi donje mane kaini to kama kuonde ma nito wasetemo jo Kapuothe. Ma watemo mwakunya ora chande do ng'eny kunyo gi lwer dhano to tin. Ne wakunye ma koro pi lurre ka chope nam matin lakini tote to bire gwe. Erokamano. Koro gik matimore e kaunti gi baba ok gin adieri ni ng'ama odhi kanyo nyalo konyo jopiny. Jogo gikonya anyisi. Mane tabu mwan siepa. Erokamano ahinya mos ahinya. Ang'e ni joma manitiere gwenge mag Kapuothe dala mar Kisumu Nyalenda B chandruok ma osebedo ka nitiere kaloro koda koth mapek ma osebedo ka chwe kendo ma ng'ok oko nam bende osebedo ka pong' oywa kanyo ni jo county osebedo ka biro to kata kamano gisebedo ka gitim matin ber moro ok gisebedo ka gineno midhiero kendo wach malit ahinya. Mae ng'ama nochodore higa ma 2022 ni dhiga okura nyakwar Mgojong kane en gi geno ni kamoro telono biro konye midhiero mamaki higa ka higa. Ero kamano ahinya ne joma manyien winjo kokalo kuom Ramogi FM weche manyien oserumo kendo uru kamano kendo machiegni uru odhi nyime kod go mbaka kaka wuono waketo maino marwa ne sirikal mar kor gwenge tiyo nade. Siri Ajay Bonyo no penjo kama ngima mokalo kogo kwano to ni chiegni piny Luo osedo omenda mar bilion 312 kuom higni 13 gi te. Chik mar piny Kenya kokalo kuom PFM Act wacho ni nitie pesa madhi ne recurrent expenditure moko dhi ne development expenditure ka opogi gi diere ka go kwano ni basic mathematics
ngiso ni 150 billion roughly osetigo e weche mag dongruok e ward kama intie. Bende ng'weyo pesa ni bende neno ndhathe e village kama intie malong ni the smallest unit mar devolution. Iwinjo kanyo ka jopiny wuoyo, aneno kanyo ka weche thoth kanya kwara Mogajwang kendo wabro gomba kama tute Fred. Iwinjo kaka jopiny wuoyo, sini imbe iwinjo kaka jopiny wuoyo. Ingeni VOJ adwa wacho ni nitie gimiluongo ni Ward Development Committee. Yes. Kaka ikoni ward niluongo ni Kagan Ward. Kagan Ward. Kagan Ward kanyo Ward Development Committee ema onego bed ni bet piny to wacho ni hik omenda mar 2025 gi 26 wan kaka jo Kagan Ward wadwa ni sirikand county otimnwa 1, 2, 3 to onego bed ni girado regularly mondo gi assess ni to bende gik mono wacho gitimore to ka giseyie magiwinjore timiyo MCA mari to dhi go assembly samiloso budget cha to MCA to chung to koni wan kaka jo North Sakwa Ward wan wang ni wadwaro ni county okunynwa borehole borehole achiel oket Ajigo Primary School, moro oket Ndira Primary School, moro okuny Baro Primary School, moro okuny Bondo Township. Kamano mano e kaka devolution onego bed ni tiyo. To ma wan godo kawuono ni budget iloso e county tikele samitimo budget hearing, public participation. Mabende public participation no samo bitimeno e ka jo piny rado gi budget gino. Okobed circulated chon. Okobed kata translated gi dholuo mondo japiny ong'e. To ka jo county ka obiro ndalo moko kamoro kabi wacho ni kanye ne nitie public participation. To kano bi to pang mkati to pang soda crate. Koridonjo ti sign ti bet piny ti kaw soda madiabani to gi buffalo full ti bet godo piny. Bedi ng'e ni signature mane jogi osign ka donjo to ka ginyamo mkate to gi soda to bang'e wachi ni notim public participation mar budget ka. Ng'isi ni mahino bende ok ketie public participation mar winjo pach jo piny na diera ma gima jo piny wacho. Gima notimore Nairobi ka mano miyo Ruto golo finance bill nyomiyo counties mang'eny odok chien. To kwayo na en ni japiny tok chenro ni dhi penjrie ni to jo mage mabetie Ward Development Committee marwa ma wardwa. Nikech mane kaka wabro chako bero gini. Nikech kok watimo kamano to kendo higa manyien obro mana bedo sigana, higa maluwe obro mana bedo sigana, manyaka jaluo wachni to karagini nokel ni konya to kane berne. So wachakie kwa chako penjo ni to Ward Development Committees jo mage manitie to girado kanye to gikawo pachwa kaka wane ward ni nade mane kwa brotego devolution. Iru kama na inya kaka pile chendu mar kaka wane ngeni iluwe gi jotelo mopogore opogore ka bende magide rieko. Wang'ado ne rieko maber. Aneno ka mokuom yose chako manyo ka nigi bege wuoye e weche moko ma bende wamulo. Dibeni wagolo ji dak kich, watugo dak kich koso nano. Victor wacha gavana. Sababu bende COG meeting maru NCOG winjo ka gweno winjo. Victor kanya onge COG ni bendine no ka obiro mana ka sama gidwaro pesa ka pesa odeko eka giro mondo migi omenda awinjo ka governor Otichilo loso e clip mwa Kongo Playcha ko wacho ni the Senate should save a county government should save devolution penyo ma penjora mado bet kada penje ni save devolution from who? From themselves. From themselves. Yeah. Devolution onego bet saved from the governors themselves. Mai gima wache ka Victor. Ingeni kaka wanene ka Victor ema wache ne kech mabende kore duonde jo piny ne kech MCS okete ofuku. Kogik e weche maga county government. Kogik maloka wajumbe bende okete ofuku. Iwinja. Juma mokalo neno ka nwaloso ka bang 2 hours ineno ka jotend din no wuok oko. Wan wacho nyaka ne jotend din kaka gin. Bang 2 hours press statement noche mango ochako wuoko kono ochako luore koro ntiere gima jay wacho kae mapod nyaka wadogie matin MCAs osefail 100%. Victor sami winjo sama iwinjo kantiere yuaruok e kind MCAs gi governors mano county maber kendo sama samoro ka ngum dirore county to miyo wang'eyo ntang'o madhi nyime to kiwinjo ka gigi yom
Kiwinjo ka gigi yo mayoma maonge ywaruok kinde MCS gi governors ka gidonjo ofuku te jopiny hinyore nikech yudo ka koro weche tek to sekaw gi e lori oketgi gin Mombasa gigo abal ikoni giedho lori haya wache kitabogi lori gigo abal Mombasa ka giduogo to ginyono gigi piny to Nyasaye be nie polo Victor sama miyo moro mocham pesa ne tho e gweng osiptal yath onge kech osiptende to gigero ndi to gero osiptal okoromo Victor nitie gima owacho kacha matenore gi gima nomiyo wach mar devolution ne biro ma owacho ni employment opportunities employment tulo mag tije nyaka bedi kuon penj ng'at moro amora mane county ni yudo tijni nang'o ni apply ni in gi qualification moromo to mi tijni penj tenda moro amora kata rak moro amora michiwo sani Victor kati ibed na gi nyakambini moro mine gi gik moko te tineno ko land orak moro e county kacha midhi manyo tijno mondo ng'ini to be inyalo yude ka ok ipat gi gimoro matin kata mondo mi chiro no iger magi nekech sama oyawo thuolo matin tia Victor mondo wawinj kuom jopiny tiwinjo gima oya kuom jopiny akene idwa wacho gimoro nitiere achiel kuom jotelo ma bende ang'eni wadwa tude kode ka owinjo chenro nyakolo Mgajwang' tapani nitiere kamoro ma ebe odwa no chiwe ler ing'eni kaka wanene ka en chenro makende ma bende winjo gi jotelo buora governors mekwa ing'eni wach mar ugatuzi ni ma ichuny wach nyakolo Mgajwang' okang'eyo ni Philip ka oseikore to ibro go wasingla achiel kachiel okay aya nidhi nyime kapok ang'adi adhi nyime kapok ing'ada to nitiere point ma adwa kelo Victor ni iyudo ka sama elections ochopo to duoke gima aje iwacho cha MCS kidwa yier to gi align gi governors koro sama MCA ng'iyo ni en e line up mar ng'a iwinja koro kose ng'ini mai momiyo Victor duoki samine no ka governor en chairman mar party kata person mar party e county bedo matek nekech ng'at madwa chung MCA kata MCA masani neno ni samoro ok bi miya otiko kendo nekech kidwa penjo gik moko tinyisi ni yawo lweny gi governor koro sama en e line up mar governor ka ji dok yiero makiny to ng'iyo ni no bedo gi governor nade nekech samoro governor nigi leverage malo ka ong'ere malo ka samoro en jakom mar party e grassroots kucho aparo ni nyaka wago mbaka moro nyime ka ni kaber to nego bed ni governors ok onego bed chairman mag party gi kucho nekech oluor ni MCA ma samoro dwa wane redio madholuo jokombe mag party vite inene wacho an kanya kale an kanya sekale koro Victor ibiro yudo ka MCA dwa no dogo chung to kodwa soko governor ahinya to samoro governor nigi network malo koro tame MCA gi penjo wani to embe ong'iyo 2027 ni kare dhi bedo nade koro iyudo ka oversight bedo matek nekech mibadhi ma EACC kelo pile ripode gi te diere ni onge kata mana MCA achiel manyalo wuok oko Victor ma wach ni gima dhi nyime county rach onge kata achiel manyalo wuok oko ma wach ni gima dhi mbele ma erokamano ahinya make mana gi kanya achiel kachiel wuoyo gi governor Homa Bay County mano governor Gladys Wanga governor oyawore kendo machiegni chenro mar kaka waneno kinyi ma kawuono watemo ng'iyo sirikal mar kor gwenge kama bende ywak ng'eny molo ber manitiere inyalo wacho ang'o kaka jakom mar ODM party ma bende achiel kuom ideologies mage en keyo telo kuom jopiny Governor oyawore in achiel kachiel Ramogi FM gi Ramogi TV chenro ma kaka wanene thuolo mari kaloro koda rameny makoro menyo godo dongruok mag sirikal mar kor gwenge erokamano ahinya VOJ gi ji duto manie gwenge gi expectations ma jowa nigo to gi chenro mwatimo mondo mi expectations gi ochop kare adwa wacho VOJ ni kaka ODM party ODM one of the things ma ODM the leader ma Governor wakwayo ni bede mabor gi radio mari kata TV mari bede kata duok duonde chien radio kata TV VOJ ane office okay mos Governor yeah okang'eni kosa nyalo timo nang'o mondo uwinja maber koro wawinji maler anya Governor adhi nyime uwinja maber wawinji maber Governor erokamano awacho ni ODM
en chama ma support devolution apani emong'ewane mogik. In terms of kaka devolution deliver e counties mag ODM kata Kenya mangima, gima nyalo wacho mokwongo en ni expectation mar jowa gi devolution ni malo kabisa. Kendo counties temo mondo chope expectation no. To samoro expectation ok chop kare kaka jowa paro kaluwore gi mwandu ma nitie mar mondo ti e weche mag dongruok. Mokwongo ka pesa obiro e counties nitie gik ma counties nyaka tim. Mokwongo en salaries. Nyaka counties chul salaries. To wage bills ni malo nikech ang'o? Gik madongo nobedo devolved kaka health nigi health workers mang'eny. Mago te county nyaka chul. Education staff miluongo ni early years education ni. Mano be counties nyaka chul. Kaito koro nitie staff madile departments mamoko kaka water, trade, jo revenue and mamoko mabe nyaka chul. Koro gima mokwongo makao a big chunk of pesa mabire counties en msara michulo jotich matiye counties. Mano be nyaka bed understood. Nikech ing'eni awinjo ka jomoko samoro wacho ni billion makama odhine county makama. Billion no nyaka kuongo kwande kaluwore gi obligations ma nyaka county chul. Kopogore gi msara michulo nyaka ichul bende employer obligations gi gik mamoko. Ka koro wabire wach mar tich matimore counties. Aparo ni asebedo ka winjo chenro mar kaka wanene. Yes. Awinjo ka ji loso, jopiny loso, samoro kate weche ma Homa Bay gi kaka dongruok timore ei Homa Bay. Awinjo ka jomoko wacho ni wang'aya ok ti, giwache kama governor ni the county of endless PR. Exactly. Giwacho ni county of endless PR. Koro gigole endless potential, gitere endless PR. Yes. Kadwa na wachi ni BOJ. Yes. PR maybe giwacho ni nikech walando gik mwatimo. Nikech okinyal lando gima onge. BOJ nyicha wan kodi Homa Bay kae. Kane wabiro launch Ondoa Kaunda. Ondoa Kaunda higni 10 since 2013. Classrooms manoger mag ECD Homa Bay negin classrooms 20. Higni 2 masebedo governor wasegero 240 classrooms through the Ondoa Kaunda program. Magi classrooms manitie moserumo isome igi. Nyithindo some igi kata nyoro ni andra lange ikanyadoto kaya classrooms gi. Magi gik mantie e ground. Sani kochopo December 28th wachako chiwo bursaries 4 million per ward. Wasechiwe since 2022, 2023, sani 2024 wachiwo ne nyithindo te. Wan gi program miluongo ni Fins to Swim. Nyithindo 500 ma wapuonjo fully as a county government. Koro kalando mae ni mabe watimo kaketo kata ni Ramogi Olando ni mae ne watimo tiwacho ni mano PR. To kinyal go PR e gima onge, igo e gima ntie. Kidhi e ground to wawacho ni watimo ma tiyudo ka gino ntie. Barabara waketo 10 million per ward per year. Ne wasetimo 2022, 2023, 2024. Kidhi e ward ka ward ibro yudo ka barabara oyaw. Gima dwa wacho ni jowa yuago barabara nikech barabara ng'eny to pesa tin. Nitie pesa monego wayudi miluongo ni road maintenance levy. Pok wayude for the last 2 years nikech national government nokawe te ma onge 15% mabire county. Koro yudo kiwacho ni counties ok los barabara to kidhi e barabara ward ni kocha olos barabara to koni barabara rach. Tok de walos gite dichiel kaluwore gi limited resources. Kibire weche mag pi. In the first financial year 2022-2023, nwaloso 62 water projects. Higa manyokalo ni through support mar Floka ne watimo another 40 water projects. Pi manochung' sindo manok ti higni gite. Nye wadhi mwaripeya matiyo. Pi makanya luo tende. Wabro tero go pi nyako nyege kaganka. Sani ni repair idhi tieki. Sani this financial year sama wantiere ni ikunyo pige contractors wase ore site kunyo pige another 40 water projects.
VOJ. Kibire agriculture. We have been distributing seeds nyaka ne wachak tich. Sani koro waikore ne distribute seeds ne jowa iga manyien. Seed mago mag maize and millet. Iga ni nyocho wa distribute seeds mag pamba. What 30 million shillings ne jowa sani opuro pamba e puothe wagi duto te. Kibire weche mag trade nitie gaps nitie kuonde mantie. Nikech pesa ok nyal romo mondo itim go gimoro amora at the same time. Waseketo special economic zone ka osebedo gazetted kaka special economic zone no onge. Sani wamanyo investors mabiro invest in special economic zone. Waseyudo 4 out of manosebiro investment conference ka. Okay. So investors dwaro gik mang'eny ma pod watemo loso. Erokamano. Aparo VOJ. Ni sa ong'ado wa satin. Yes. So gima nadwa ni mondo awachi ni wasebedo kwa lag behind as counties kata Mathurwa koni. Waketo our best foot forward mondo watim what we can resources ma wango. Okay. Gima be waduoko piny mogik en mibadhi. Mibadhi ma pesa mar japiny kokete budget ni dhi loso gini. Tok losi ni pesa no dhi kama chielo. Mano watieko Homa Bay ka, at least if I can speak for Homa Bay. Okay. Governor jowete wa Fred Governor Mawadu nigi penjo ka kod Senior J Bonyo nigi penjo ka maybe Fred penje Governor penjo ka ingo mondo mi wawe odhi nyime kod tijege mamoko kaka Governor. Governor erokamano ahinya kuom yudo thuolo mar loso gi kaka wanene. Mokwongo aparo ni e wach mar PR Governor en puoch gi pak ne ine kecha kopogore gi PR to in achiel kuom governors ma wanyalo wacho ni available ma samoro ka jofwambo dwaro to nyalo wuok nyalo loso nikech governors mamoko chalo ruodhi kata mondo mi owuogo los kamae bedo matek. Penjo man godo en katenore gi weche mag osiptende. Nto bende kadok e weche mag yedhe. Osiptende itemo maber kendo nitie osiptal mabe gero nyaka karwa ka e Ramula. Yedhe ma jopiny dwaro nikech gero osiptal en gima ber kuom ranyisi. To neno ni yath nitiere kanyo. Bende isedokie mi neno ni jok madhi ma ithiedho osiptende gi kamoro ok orgi oko osiptende mag ji giwegi kata chemist mag ji giwegi ma samoro nengo yath nie malo ma inyogi. Mar ariyo en wach mar criteria mar selection mag nyithindo ma iwacho ni ipuonjo kata county government koro dhi chiwe basari ma isebedo kichiwo ma bende en gima ber kendo en puoch gi pak. Penjo na en ni to selection criteria mane ma itiyo godo nikech waneno ka higa nyithindo ywak, nyithindo dong' mokwamo e gweng' kendo samoro e Ramogi TV kata Ramogi Radio wamenyo nyithindo gi. Ere kaka you make sure a program ni nyithindo mayudo kony gi ok gin samoro nyithi jo black kata achudhe ma samoro already nigi pesa to gitiyo gi nyithindo ma samoro ka en ng'at ma janyuol gentie kendo nigi nyalo ema pod yudo basari to nyathi monego bed ni benefit from basari ma kamano ok yudi. Mogik en e wi achudhe ahinya e weche mag orak ma dhano ywak ni samoro jogo monego bedi nwang'o orak e yo makare Governor ok nwang'. Criteria mane miti ma county government tiyo godo kwa kawo ranyisi county government ma Homa Bay maneno ni jo black gachudhe manie diere kae okie jogo ma samoro chodho orak te mantiere county government orege matindo gi madongo mondo mi wane ni mibadhi mi wacho cha odok chien. Erokamano Fred. Erokamano ahinya. Mokwongo en penjo mar yedhe osiptende. Apora e osiptende wa thothne ka an kamoro amora tapora e osiptende ma level 4, osiptende ma level 2 gi level 3. Adwa wacho ni kama wasebede gi challenge mar yath level 2 and level 3 facilities, dispensaries wagi health center osebedo gi challenge over the last couple of months. Ne watemo kudore mondo wayud pesa nochomoko NHIF nobudho gi pesa kabisa. Koro pesa nchomoko to sani ne wakudore mondo wang'iew yedhe ne level 2 and level 3 hospitals osebedo gi gap kanyo. Kichope level 4 hospitals thothne ging'iewo yedhe mar mondo mi jopiny to gaps pod nitie e wach yath. En gima agorago pile ni ka japiny obiro osiptal to nego yud ka yath nitie osiptal kendo imiye yadhno.
iyudo ka nitie jok manoloso ni ng'ato ni osiptal ka to kare en gi chemist be oko kacha ma ka ng'ato biro tinyalo yudo kata ni yath nitie to pod inyalo ng'ise ni dhi ng'iewo yath oko kacha, lakini ma en gima watemo mondo wadilgo kabisa. Jowa nyalo pimo ni improvement osebedo koluwore gi kaka ne wantie chon. Wan gi improvement kabisa to pok wachopo kamonego wabede. To improvement ni bedo nikech an awuon kaka governor apora e osiptal seche duto. Onge kadhi kindu be apora e osiptal kono, kadhi kamoro amora modhi apora mondo ane ni ere kama problem tie. Kaito waketo MOHs wabe timo supervision e osiptende wagi. Koro to answer your question, nitie improvement to pok wachopo kamonego wabede as a county government kaluwore gi weche mag yedhe mag osiptal. Mar ariyo en wach mar criteria mar selection mar bursary. Wach mar selection mar bursary nwakawo mwaduoko e lwet japiny. Kata kawuono kidhi e Facebook page na idhi yudo kwa lando ni village clusters di mondo yier jomimiyo bursary. Village sub-location ka sub-location e Homa Bay clusters adek mag jo anyuola. Anyuola gi emimiyo namba mar nyithindo monego gikel, to gin ema giyiero nyithindogo. Waluongo ni village cluster ni. Koro ka gisendiko nyithindogo, to nyithindogo kako ndik gi anyuola no, onge ng'ama loko gi nyaka gichop mandik ne gi check. Koro nitie mibadhi madonje level kata mar anyuola no. Iyudo ka ng'ato nokete komiti mar village cluster kar mondo kaw nyathi mochando adier to okawo nyathi machielo moko chando. Mano kaka de wadilgo nikech nwawacho ni ka gini oketne MCA, idhi wach ni MCA oyiero joge manogone kura. Ka gini oketne, kore momiyo ne mwaloso chik mar public participation moketo village clusters. Kata wapogo mana kodi, village clusters go ema bedo piny to yiero. In fact, wach mar form mifilo mar bursary ni nwagolo nikech form kidhigo kama nigo na sei idwaro pesa kuomi. Koro onge form mijaso. Ji bede village to wacho ni nyathi ng'ane gi nyathi ng'ane gi nyathi ng'ane nyoyudo higa mokalo. Koro wang' ni wami nyathi ng'ane to gindiko list to gioro Homa Bay. Kaka giore no e kaka itero. Governor wang'adi mana matin. Wang'eyo ni county bursary is not a county government function. En national government function. Dong dang bed gima bere nyaka pesa mag bursary go commit to tego ECDs kod vocational training centers under the county government. In fact, and daer timo mano kabisa. So gima adieri man kende VOJ en ni jowa nigi chandruok. Kaluwore gi economic marginalization for years, jowa are not able to konyo nyithindgi mondo dhi school. Kata kirito gi ni gibiye, kata nyithindo mana madhiye day. Ing'eni VOJ cash crops norumo thurwa ka mading'is ng'ato ni dhi pur gini mondo idhi yud gimoro. Koro iyudo ka en adier ni kaka iwache ni functions gi ok mekwa mar bursary ni. An daher ni milion 215 madhi tiyogo e jumbe 2 mabiro mondo achiw bursary adhi agergo ECD anda Ondoa Kaunda. Mane kaka daher. Kitimo mano to ji olewo gi nyithinde dhoudi dabal. Koro mae en concurrent responsibility to waneno ni wakawe kaluwore gi chandruok ma jonyuolwa dhi through. Erokamano. Penjo mar adek mane Fredo penji. Ema bire e weche mag orak ni achudhe mayudo rak. Watemo kaka wanyalo kwalando tije. Tilando ni nitie tije mag youth, nitie tije mag women, nitie tije mamoko. To aina dieri ni nitie ji mabroka e diere ka. Ineno. Kokel kambi ni mar youth oyudo tich. To broker cha biro to ene okawo tijno nikech onyiso youth cha ni to idhi yudo pesa kure mar nidhi timo go tijni. Koro we adhi atim ni tijni mondo ane mobiro chula ana mi gimoro matin. Gima wasepango ni mondo watim en ni mondo waket fund moro ka gi bank. Wakete pesa kaka nyocha wamiyo jo apiko pesa. Wamiyo jo apiko 40 million shillings mondo gikonyre go nyocha wamiyo gi. Nyocha watieko miyo gi last week. So wadwa ni mondo waket pesa moro ka mar orak. Maka youth oyudo rak to kochandre. Odhi e bengi to kawo pesa wacha. To tiyogo to kichule through bank no to bank ng'ado pesa no. Mane gima watemo mondo watim gi trade fund mwakete budget higani. Erokamano. We mi je bonyo thuolo mar penjo mare to kapoko penjo mare. Nyocha waneno kotim lokruok e assembly. Ang'eyo ni magi bede ariyo mag sirikal ma doctrine mar separation of powers moro ka moro nigi tije. Dibe ni governor Gladys Wanga ne nigi lwete e lokruok manyo timi assembly ma Homa Bay.
Mani dwa na duok sani? Kiyie governor. No, okay. No, members ma county assembly nyocha nigi winjruok kaluwore ni tich ing'eni ji tiyo kanyakla ka giwinjore. To kochopo kamoro ma kata winjruok ok obedo maber, tinyalo wach ni koro watim nang'o kae. Mae ma nyocha otimore, momiyo nyocha wawinjore gi speaker ni kar mondo wabed gi koko gi tulo ni golo ji keiti mang'o, to owuogi mondo wane kaka onyalo serve in another capacity. Yavyo je ka kasina je poko ka governor diponi nekitwa neno ka county speaker ne ogole to kendo nitie lemo michaki mie diponi nitie lemo mochako mie diponi ma en achiel kuom temo iko tielo nekech ing'eyo ni kaka wantiere samoro ka dhiang' olal e gweng' Governor, tunyeo ni ka koro weg dhiang' manye to samoro yudo ka inyalo beni temo iko tielo. Diponi gini en achiel kuom temo iko tielo mondo mi samoro gik ma nyalo beni nitiere ka kik bi ng'ere nikech sama wacho kowuok moler ne jopiny to jopiny penjore penjo mang'eny ma samoro duoko tamore. Adwa mana lero niya, ing'eni members of county assembly gi speaker, although en arm machielo mar government, so an overall head mar government ma Homa Bay, mano include nyaka assembly, although gin independent on their own. Winjruok nyaka bedie kind members gi speaker mondo tich obed maber. Nyaka gibed gi goodwill mar winjruok. Inen, nyalo bedo kata ni makosa moro malich, nyalo bedo kata ni onge, lakini winjruok. Yani nyalo mana bedo jatelo of the house ka members oyie gi wachno. Koro kane members owacho ni ne waneno ni mondo wan gi gap cha. So ne giwacho gin giwegi ni koso speaker nyalo yudo kama speaker manyien tiye nyalo yudo kama chielo mondo assembly obed gi cohesion. Mane momiyo ambe nanyiso gini aonge tabu. Speaker osebedo very straight, ose support the government, wase wuotho kanyakla ever since. Koro nowacho ni no, ku wacho kamano, you can get somebody else obed speaker. So speaker ne, because onge makosa manotimo manu uwacho ne, ni anyalo kawe mondo akete on the executive side. Because the government is one place. Governor, beng'e ni nitiere bura moro ma EACC nono kaloro koda nominee mari mar lemo mar trade ne. Sorry? Beng'e ni nitiere nondo ma EACC nono e wach mar academic credential mar nominee mari mar trade manyien ne. No, pok ayudo that information. Okay. Sini aje ibonyo. Yeah. Erokamano governor oyawre. Oyawre ruok. Anan mana gi penjo ariyo. Achiel, iwacho weche mag wage bill ni pesa muchulo ji ng'enye mokalo. Tadwa mna yudo ler ni sama governor odonje tich, jok moyudo kanyo ng'enyne gin jogo mane ondiki gi ng'at mane okawo kare. To governor bende nigi siso mar yiero joge. Bende dibedie ni emamiyo counties nigi ji mang'eny mondiki, koro wage bill bedo malo nikech jok mane ondiki gi governor mane kawo kare nitie, ok inyal riembo gi tich nikech orak ma gin go, to in bende in gi jogi midwa ndiko manyaka nogo ni kura, moko nochung' kodi, moko bende ineno ni wigi ler, inyalo kelo gi mondo gikonyi tich. Bende mae achiel kuom gino mamiyo wage bill maru bedo malo. Mar ariyo, anan Siaya County. Ji ariyo ma wan godo ka gin jo Homa Bay. Ok ginyal penjo. To giywak ni nyaka ne wach mok wachakre. Ndache ok giwinji maber. Bende kigoto tiyo to mokwa bende yudore dukni ma Homa Bay. Erokamano. Erokamano ahinya Joibonyo. Ing'eni wach PR migoya goni, ine mane kana luongu e workshop mondo ipimnwa kaka sirikal nyalo keto brand ne obed maber. Ine mipuonjowa gigi kaka sirikal keto brand mar sirikal bedo maber. Koro wach mar endless PR ni ine mikele. Koro
Gavana itie kai ground. Jay golo la microphone. Jay wogi. Anapuonjo maber. Communication in government is a very critical component which is governance governor. Koro biro as an expert in communication. No, biro as a full expert. Kabisa. Come on. Mano mio, ma very good tip. Very good. Ero kamano. So gima dwa wacho en ni wage bill Jay Bonyo gimi wacho no could be true in the sense ni sama sirikal manyien donjo, apart from just ni ntie joge ni ntie kuonde manyaka oyiene governor keto joge ni mobirogo CCs yes. Chief officers mago oyieni sirikal oyieni mondo bigi jogi mo embrace your vision. Kaito ntie the civil service ni ento nyako donga kaka eno serve the government of the day. So samori idonjo kidonjo ti yudo ni ntie need kuonde mantie gaps monego bed ni ji donje okonyi. For example, an kadonjo ta focus on revenue collection. Yudo ka revenue clerk samoro tin inegi med matin. Mane man na team. Imedo matin mondo med ni revenue. To aneno ka revenue wa shoot by over 1,000% because of some of those measures money was out. So, county government, yes, suffer from the issue of transition. No, Jinyalo medore eyetanyo from the beginning in 2013. Geomedore ameda 2017. Geomedore ameda 2022 ni. The samoro geomedore Martin. So this wage bill issue so is a standing issue, but okay issue ma affect county governments can. Any issue makata national government, it's a big issue. It's a Kenyan issue. Monego wabeduru pin mondo wa address niya. Kawa wacho ni wage bill onego bed 35%. How do we maintain it at 35%? Nikech kigoloji, ntie counties moko mawinjo ka wacho ni yao. Wan pok nwaneno ndiko ma sirikal ni nyaka ne ouru yudre. Koro tinde ka county obiro eka ji oneno ni ja ini kata pincha inyalo ndike sirikal. So it's an issue that needs a countrywide solution. Wacho ni ipenjo wach mar mokwa. Yes. Kigoto tiyo kidam matin. Nikech ka waseketo investment kigoto mwa yawe mwa nyochwa mop up bando everything mondo mi odhi mbele gi tich. Tiyudo ka ne waloso investment board maran kigoto as a separate thing from the government. So more and more, you realize Kingio returns the investment. Kingio to Yudoni Sirikal is not really competent to run a business of the Kigoto nature. Koro kata bedo ni wadiko demos saka wadire sani, so wase lando, mondo wayuda private sector partner, mondo wabed gi PPP, mondo wabed gi ngama nigi private sector mind manyalo run mokwa, o produce mokwa, mondo wa optimize use mar Kigoto. Koro mano is the place mawantie. Waseketo a lot of investment, odhimbele, tiyudo kantie gaps kagi kata, one of them being, ni pesa sirikal okinyati yogo at source. Koro yudo ni ko us mogo, to pesa kuong dhi account kucho. Koro yudo ni uso mogo, to stima olal. Koro imanyo mafuta. Koro nyakirit pesa ma Homa Bay mondo kidhi ng'iewogo mafuta midwa kete generator mondo regi. Koro some of those bureaucracies okmi or run in the manner mane wa anticipate. But we have found a solution which is a private sector waselando, kendo wabro bedo gi public participation, kendo wabro timo the best way mondo wayuda private sector partner ma eno rane, ochulo county government pesa, okawo bando from the community, to loso ohala. Erokamano Gavana kuom loso kodwa. Ang'e ni wabro manyi chieng' moro machielo, to ng'e na wach mar contractors ma pod medo oro ote ka nigi ywak ni chudo pod ok giyudi e wang' sa. Ang'eyo ni minister mar National Treasury nowacho ni osegolo nu pesa koro ting' ni kuom Gavana. Adwa na wachi ni nyocha chieng' mane pesa no chieng' mano ore ne pok odonjo kati account. Okay. Koro sani wan ka controller of budget. Controller of budget, wadwa ni mondo as many contractors as pay wachul. Erokamano Gavana kuom loso kodwa kawuono kinyi kuom lero weche moko mane jopiny go
wan watielo jopiny ka penjo kilero kamano te magi bedo gi ng'eyo nikech wacho ni bedo gi ng'eyo e chakruok mar rieko. Erokamano nya gavana kuom loso kod okinyi ma kawuono wawewi mondo idhi nyime kotiyo tich ne jopiny. VOJ erokamano ahinya, erokamano Jaibonyo gi Fred. Erokamano ahinya gavana, erokamano gavana. Erokamano gikone koro Ramogi FM bro dhi nyime kod chenro mamoko nyako Ramogi Ajwang'. Ung'eyo ni ma en chenro mar jopiny kaka wanene. Penjo ne nitie kama ng'eny ahinya nikech sa ne ok wanyal penjo gi duto te nikech no kat nyawo ka governors mamoko mawuok e piny Luo bende nigi siso mar wuoyo kod okinyi makono sa. Apani obro loso season 2? Apani juma manyien. Juma manyien. Kendo warwako governors wayaw dhodwa, governor ma Siaya, James Orengo, governor ma Kisumu, Professor Nyang' Nyong'o to gi governor ma Homa Bay, ma Migori, Ochila yako. Nafasi nitie. Mondo gigo kodwa mbaka, giler na jopiny weche mwawacho kamano. Jomadongo iparo ni sawa orumo ka. Victor aparo manade ni yawo. Kapok orumo taparo ni en puoch gi pak ne Governor Gladys Wanga. Nekech ing'e ni jotelo makare nyaka yie mondo gibed held to account. Nyaka gibed held accountable. Bedo ni en governor ma kinde duto winjo kaka wanene to kaka wanene kende. Chenro mathoth mag Ramogi kae moyudie feedback mar jopiny. Mana paro ni en okang' achiel makati ke weche mag PR oyuak ni Jane odwa miya ahinya. Na puonjogi. Dongi juma moka nako na dwa fulo richo. Achiel kuom richo mana fulo en ni samoro apuonjo gaji. En gi kiosk ne moro. Yes, mang'eyo maber kabisa. Nekech neno kamae omiyo kata mana governors mamoko koro waneno ka bank Governor Gladys osewuok oko motemo lero weche moko ma samoro jopiny ne ok ong'eyo. Nikech ka ok iwacho ne jopiny to jopiny ok nyal ng'eyo. Jofwambo bende ok nyal biro e bedroom mar jotelo gi mondo mi gikaw information. Kora paro bedo ni en ga always available. Maka ntiere gimoro madhi mbele to wuok kendo lero ma jopiny winje en plus. En puoch gi pak ne Governor Gladys. Wageno ni juma manyien obro manyo Governor ma Siaya County Senior Council James Orengo thuolonge go kaka Josiah Ajim Kenga osiep mejo kwiri woda leo ka ogani kachiel kod governor ma Migori County kachiel kod mano ma Kisumu County Professor Peter Nyang' Nyong'o. Jomadongo nonego beni wamulo wach mar Adani manyocha orak mar gikone kod sirikal orucho oko kokalo kuom duond jatend piny Kenya William Ruto. Odiochieng' ono ma bende jatend migawo ma ochung' weche mag teko kod petroleum nong'iso komiti mar energy mar bunge ni winjruok mane wakedo Adani bro dhi nyime mana dakika achiel kende. Goye wach mar Adani ni ka ogone jopiny oriti. Aparo Victor, wach mar Adani ni en onge gima nyien mane owuok e kuom gima ne jatend piny Oland. Nekech king'eyo kaka wach mar Adani ni nochakore en gima ne owuok e lela ni kaka nyicha ne itimo wach mar Adani ni ne mibadhi nokwake kendo ne onge gima ni iluongo ni transparency. To ni neno ka jatend piny cha notimo gima waluongo ni nowito Opiyo Wandayi e Bobas. Nowito e Bobas nikech neno ka jatend migawo mar teko Opiyo Wandayi kanye idadhoge e parliament odagi kendo umo yie piny moramo kabisa ni orak mar Adani ni ketrako kocha nyaka di nyime. To bang'e ka waneno ka jatend piny owuok oko motamore o cancel tenda makamagi nyisi ni gigi gin gik mancha ne ging'eyo. Penjo mi penjori ni to chuno ni nyaka piny Amerika tera Adani e do kata wacho ni ntiere mibadhi manyo timo oko kocha e piny India eka koro jatend piny ne nyalo wuok mondo mi o cancel gini Victor. Nikech nitie mbaka mang'eny mwabiro goye kae. Makmana ni gima na atemo kancha nang'iyo kaka Wandayi nyoloso na neno ne Wandayi oruma. To en gima ne waseneno kae mana Victor kaka nowacho ni Wandayi kodonje sirikal nyaka koro ir juok mar sirikal. Makmana koro gini nyo okete kama tek. Adire mantiere ni Adani nyo donjo Kenya kae gi otuchi. Nyo donjo gi yien nyambewa. Nyo kodonjo gi dhorangach. Koro gimoro amora ma nyo timo nyaka nyojo Kenya penjie penjo. Dino donjo gi rangach tir ka jinene kaka maro donjo gi rangach. Ni nyalo neni kata kodoko ni ntiere weche mag mibadhi mamiene lakini kaluore kaka ncha no donjo ne bedo ne jo Kenya kan tire transparency e wachni. Omiyo Victor paro ni en wach ma samoro pod wanyalo biro gedo hie to nyiso ni kare ntiere mathoth nikech Adani ni koke moro be iwacho ni ntiere wach mar Shani ma piny owacho pod ok olero no koro pod wabiro ng'iyo to chuo koke wach mar Shani machalo nade. Erokamano matimre kinde mabende piny owacho mar Amerika kokalo kuom US Securities and Exchange Commission nyogwelo jamwandu Gautam Adani kaloro koda weche moko ni ne ogola soya manengo ne odhao mar mondo mine oyudo rak moro. Senior ang'e ni weche mag ohala gi gin weche miwinjo ka DC.
DC machon. Bwana. Tinde DC onge pa. Jadiko mathiri ni weche mag ohala. Wach ni DC machon, dalo mane DC ne DC. Ena no vioje. Yes. An gini adwa wache mayo, mana adwa ng'iye gi siasa. Nitiere kamoro e lienda manosenendo Peter Oloaringo. Yes. Governor Mamara nyo loso kata bedni no loso e wi weche Kiza Besije. To kata maradani ni bende nitie akwayo ni Philip. Kanyalo tugo no amna clip no. Kende. To ogo manoriti. To an atieka. Onge wach. Philip kinyalo keto no clip no mondo wang'eni bas mai. You better swim. Listen to me. You better swim in the open sea with a fish than fight in the mud with swines. We are being made dirty by swines because we have sacrificed. Bas. Iwinjo gima Senior Counsel James Agribobore. Yes. Lok gi dholuo. Owacho ni ber mondo ikwang'e pi man gi rech gi pi maleo, e pi maleo, moloyo yoro gi dwanyruok e chuodho, ma mbidhi ni en dholuo manitiyogo maranguro e kuonde moko. Mane chuny wach. Kata swaini. Dawa ne iluonge ni swaini. Iwinjo ka Fred nowacho ni kane pok jatend piny otimo gik motimogi to wanda inyo loso. Mane gik ma gavana na wacho. Ni jo ODM kata party mar ODM en party mung'e gi gik moko. To koro kanyo gidonjore e weche mag adani gi. To koro nyiedhore e lela ni karadani ni bende mibadhi otimo tiap. Jogi mieno ODM gi chilo. Anatieke mnaka. Ero kamano. Wach mari bogik. Kama gimiene gi chilo na kama tieke godo Victor. Dhoga ncha nomoko kaneno ka wajumbe moyier. To kendo kora wuoyo gi jopiny to gi wajumbe gi nekech giwinjowa, gi jotelo giwinjo. Mok winjwa mondo jopiny okownegi. Ne awache kaka wanene. No dhoga umoko ka wajumbe moyier gi jopiny sama jatend piny William Ruto olando ni o cancel tenda mar Adani. To gipamo kendo gigo tiendgi piny ka ginie od bura. Maparo ni jatend piny bende ncha no obuok ni to kare jogi ne ong'e ni gini rach to ok gicho matir. To ka sami dayo dhog gi Victor en gima lit ka giwuok oko to ipenjo gi ni to speech mar jatend piny ne chalo nade. To wajumbe mariek nyaka makaluo wacho ni wapuoyo jatend piny kuom cancelling tender mar Adani. Koro mae chuny deception, mae chuny wuondruok. Dak nyocha giwuok oko mondo mi giwachi ne jatend piny chon. Kane poko cancel gigi. Manyocha ne giwera na Adani ber. Okay. Penjo wani to kit jotelo ma wan godo chalo nade. Omiyo ka jotelo ling to jopiny kik ling. Okay. Ero kamano. Tieke. Gik moko ariyo jambetre. Mokwongo an mna gi wuoro ni to en lweny mane ma Edwin Sifuna yawo kod John Mbadi. Apani en penjo mosethaga nikech saa asaya ma jatend migawo mar omenda ochopo e od bura idadhoge to odwa rake ahinya. Chalo ka gima nitie weche moko e tok pasia. Apani adwa kwayo jakom mar ODM Gladys Wanga ng'eni pod owinjo wakato neno mondo temo luongi e Sifuna gibed godo piny nikech ng'ama nosebedo jakom ni e party ma bende senior mari e weche mag siasa kata bed mnani timo oversight to nitiere kit rakruok moko ok nen maber. Osetimore karibu ndalo adek. Osekawa gi wuoro ahinya. Ka nitie gima gilaro to gibed piny gilos. An ahero ni jotelo bed piny to loso. Magik magitimo ok giketie lela ma jopiny bende bedo gi wuoro. Mar ariyo adok bondo. VOJ weche mag arita kwe ok ber bondo. Mana nyoro nyawinjo ni nitie kijana moro nyonegi yo Abimbo to moro bende tok Kaseriol nyochadho go panga monegi. Bondo arita ne ok ber sani. Akia gima kele tadwa kwayo tendo bila mabondo. Mondo bedi akicha mondo gitimie kata patrol. Nikech ing'eni samari tok bed maber to kata juket mwandu bende lal. Sani wadhi e rusa mag Desemba. Ji mang'eny bro dhi dala. To kiwinjo ni nitiere weche mag arita mok ber to bende bro miyo ji luoro mar dhi dala. Mar ariyo mna kapod otenore gi bondo.
kit siasa mosetimore Bondo higni mang'eny en siasa mar kwe. Pok awinje ga siasa ma Bondo ni ka koro Fred nigi paro mopogore koda ta adwa yawo kode lwenye. Na winjo maling'ling moko ni nitie achiel kuom josiasa ma bende geto chung' kaka mjumbe ma Bondo. No keto ji ma kipinge kiwacho no kober to ito in ng'ama kori lawa ma idwa mnano negi. Ok ber kenda siemi ang'e ni neno kata ka okine ti winjo jogi bende winjo. Ok en tim maber Bondo wasetimo siasa mar kwe. Mogik od bura mar ODM dhi ombulu gitime yor kwe. Jakom gin yande no wacho ni gin gi pek kabisa mar nyayo chama gini ichunjo piny. Ka gitime yor kwe to jopiny bro hero gibro neno ni en chama motimo ang'owa moriyo kendo mochwe. To ka gitime kit lweny mwaseneno kinde mokalo to bro go chunji mang'eny kendo bro miyo ji penjore ni to kara enamo. Erokamano. So girit kwe sama gidhi ombulu. Ombulu en mna mpogruok mar paro. Bang' mano to ji gin joka ng'ato. Erokamano. Wach mangima mokalo nyakoro Mgajwang' mabende watiego do chenro. Erokamano nya Gabriel Oguda, mano the Duke of Kolenyoshire. Oguda na manye kabisa. Kendo governor manye. Winjo chenro ko wacho ni chenro ni endi nyaka tigo kaka case study ne joma puonjore political science e achiel kuom mbalariany mamoko manie piny do. Wotseme erokamano nya kuom feedback ma wayudo kuomino. Ka okamano nya kuom Mgajwang' gimoro amora man gi chakruok nyaka bed mana kod giko mare. Wagoni erokamano in mikawo thuolo mari mar bedo kiwinjowa kendo kinenowa nikech kamoro iketo tenge dich ma in go kaka dhano. Erokamano ne Jehova Nyasaye kuom mich mar koth. Wapidhuru yien mondo warit alwora marwa. Ung'eyo ni bura osebedo kadhi nyime baku mar ng'eyo ni to wanyalo konyore rito alwora e yo machalre. Mogik tik agoni oriti makawuono nyakoro Mgajwang' waromo chenro mamoko ka wabiro bede ground kaka Ramogi FM gi Ramogi TV. Len Ramogi Kasuku Rafael Menjake kod an kochakore chieng' tich adek. Wan yala wadhi Ugenya, wadhi Ugunja, wadhi Ukwala, wadhi Ng'ea, wadonjo nyaka Siaya, nyaka Bondo State House ka odiochieng' mar ariyo. Udhi Bondo gi diel. Diel nitiere, gweno nitiere, airtime nitiere, simbe be nitiere, mwandu nitiere kanyo maber ma Christmas. Koro jo Bondo wuogo. Koro jo Bondo wuoguru oko, uchodru. Jo Kisumu, jo Ahero kachiel kod jo Oyugis kidhi nyaka Homa Bay, Kindu te wabiro nyaka Migori. Onge gweng' mabende wabiro tuo to kata wabiro weyo oko e chenro ni endi nyakoro Mgajwang'. Med mana chiko iti Ramogi FM kendo med neno Ramogi TV wageni mokalo. Riti makawuono kwe ma Jehova Nyasaye obed kodu nyaka juma manyien. Nyinga en VOJ. Kaka wanene wuok tich ka wuok tich chakre saa 2 okinyi kik bai. Citizen Duka and Quickmart are bringing you an amazing deal on grocery shopping with Mama Soko. Enjoy skuma and spinach at just 20 shillings each, carrot at 99 shillings per kg, and onions at 69 shillings per kg. It's super easy. Just dial *487*5#. Choose what you need, make your payment, and get a message to pick up your order at any Quickmart supermarket near you. Fresh produce, great prices, and no hassle. Shop Mama Soko today with Citizen Duka. Citizen Duka, the home of discount. E kinde ma waikore nyasi mar sikuku, duka maduong' mar Ouru Super Stores ni kema mifungruok gi uso medeno ni Black Friday Super Sale Month. Tarik 29 higani, Ouru Super Stores gweli mondo itim nyiepo mari kendo mondo iyud kit mwandu duto ma idwaro e nengo mogonyore. Wakoni mwandu duto ma inyiewo kodwa nono monge chudo moro amora. Inyalo chudo kokalo M-Pesa Paybill number 247247, account number 0766346250. Ni mathoth yuwatole na mar nono achiel abich nono kata or email e info@ourusuperstores.com. Binyalo lima pis maro maidre Ouru Complex Building mantie machiegni gi duka mar Safaricom JM Towers downtown butu bengi mar Credit Bank e boma Kisii. Ouru Superstores, karibu nyumbani.
majina ni Peter Kariuki Ngoge ama Kamlesh Styles. Nimekuwa nikicheza kwa muda. Natoa na win 50,000, 100,000, 200,000. Leo nimekujia check ya 675. Nikihesabu zote naweza kuwa nimewin 1.3 na nitaendelea kucheza. Changamkia Aviator on shabiki.com. Not for persons under the age of 18. We asked the children, how many of you brushed this morning? And this little boy, his hand didn't go up. And I said, well, why didn't you brush this morning? He said, my brother was using the toothbrush. If I'd waited for him, I would have been late for school. I'm sorry, I get a bit emotional when it comes to that. To be able to change a child's life, to be able to bring back that confidence about their smile, for me, is phenomenal. Ramogi. Regulation okodhi through gimiluongo ni public participation. Be ikori mar donjo matut e weche madongo e Uganda wa. Ribadhi ma wuok e NTSA ng'eny seriously. I have to say this. Wanono weche siasa kod weche mamulo ngima jopiny. Sama gigo nyaka japur. Nikech japur ni obro puro kande ni otere kare. Buch jopiny en kama wamiyo pek paro kachiel kod nonro ma intiere godo. Wan gi chike mabeyo matayo gigi waduto te. Ok diang' wachnya every time ka ng'ato dwaro to waloko chike. Nyinga Trevor Ombija jandingo panga jo Nyakach dendo Ombija taya nyakwar guok kocha pesa. Wanere kendo. Tich adek ka tich adek, saa 3 otieno, mana Ramogi TV. Be isepenjori e sigendni mayudore kuonde ma waluongo ni pachowa? Kapuonjani nobiro nikech gwenyruok e kind owete. Riwri kodwa mondo wanon sigendni mabeyo mag kuonde ma wadakie. Nera nitie. Ninyuo kong'o kacha niluongo ni kilap joko wili. Kochakore bombe madongo nyaka e gwenge ma iye. Odusenge en piny joimbo mar oganda kiluongo Wasenge. Ng'e gigo mamiyo oganda ka oganda bedo mopogore. Nueng'o ma wan godo ka en mar kunyo goldi. Urudi. En kama ji duoge ji ok lal. Ng'e weche mane osekalo. Chon chande lweny nitie kor e gweng'. Rwako sigendni mag kuonde ma wadakie. Kiwacho ni kibedo piny e kom, kineno ng'ama lwete fuare kama mano nyiso ni jakano mulo ka pigo sechope bwo mesa. Ng'e gwengewa chieng' tich ariyo saa 3 otieno mana Ramogi TV. Radio Ramogi, Cartoon Jaluo. Radio Ramogi. Ma e chenro makeloni danji maliet. Ma e chenro makeloni weche mamolo seche duto. We are only beating job. Kik od belo bai. Kawuono an kod moral mar ndakel belo kaka winjore. Ma e chenro makeloni duond yawuoto nagi. To wakwayo rowere bende kiyudo matin kik icham te ikungo. Duond mine Ka jaodi miyo nigi pesa malo dichuo. Support. kod ohala. Gimotimo as a fashion house, we measure in both ladies gi chuo. Mane mbak ndalo chakre wuok tich nyaka tich abich saa 8 odiochieng'. Mane Ramogi TV. Wakelo ni chenro mar ohala kod lony gi dongruok mopogore opogore. Ohand kinyosi nigi pesa kitimo
gima dwarore. Weche makende moa kuom jogo makelo lokruok e ngima dhano. Ohala ber nikech ohala puonji managerial skills. Lek ma in go iriembe mineni gigo chopo. Chakre gi jogo mane ochako ohala manyien. Kalure gi kaka nachako gi kuma achope, ohala ni en ohala maber. Nyaka jotelo molony e timo ohala. Akwayo jodala wate odogi ohala. Ne pek mane gikalie. Pod waonge uhuru mar ohala. Loch mane giyudo kod kinda mane gitimo e manyo gik mabeyo beyo. Ka ja ohala ok inyal chako project ka ionge gi market. Tudri gi Cleophas Oluoch e ohala gi mwandu. Tich ang'wen ka tich ang'wen chakre saa 1:45 otieno. Kiwinjo ni wuoth kata safar keli e coastal region, ang'o mabire pachi? Nyalo bedo ni wazuri wako wapi jamani? Koso kwenye pembe ni wapi? Dweni wadwa dendo chenro mar pur gi ohala ni Coastal Region Edition. Edweni wadwa romo gi jopith mopogore ma bende nigi lony korka pith kata pur magin giwegi timonegi maber e alwora ma wadendo ni Coastal Region. Kata nyinga opogore iluonga ni Mariamu onere tich adek saa 1:45 mana e Ramogi TV. Be ikori mar chako wuoth e piny mar thum? Thumbe mane oloko tieng' mang'eny. Fwenyo sigendni, wende mag piny koda sigendni mayudore e wendego. Ngoma Owake en kama gik mane otimore chon koda matimore sani chopo e winjruok maber chur. Ngoma Owake wuok tich nyaka tich abich saa 10 odhiambo. Kik bai. Ang'o mosetimore ne joma ne ochweyo ogandawa? Adhi primary Kangonditi Primary School. Gin kanye sani? Amobilize kalere te, ne wago poro to gibiro wasombo kidi to watero kacha jite e secondary kacha. Waromo gi jodgi to wafwenyo sigandgi magimopondo. Siasa ka ng'amo ywaye maduong' kata e siasa en Daniel Arap Moi. Ng'e ranyisi mabeyo mane giweyo. Ne japiny opogore kata ng'ama ne nie duond loch ne neno ni kopo ni Kenyatta dhi Tom okawie thuolo ni mondo tano pinyni kaluwore gi mwaseneno kuome. Ang'o magitimo sani? To kata kamano be pod gin kodwa. Nakedo ne wach sukari ma jobunge jonjo kod biwot nochaka ne bwana sukari. Gin kanye kod Walter Nyambaga tich ang'wen saa 3 otieno mana e Ramogi TV. Nyoko Ramogi Jwang machiegni okinyi makaono wantiere karka chenro mar mbaka oromo chakore sana yanga tok winjo chenro mar kaka wanene mota kanyo kod Victor Tieno Juma e nyakalono mar Ramogi Radio kachel kora Ramogi TV ata ye chenro ma kawuono mar mbaka oromo ka orango chal mar Migori County ahinya e weche mag loso riwruoge kod yot mar timo ohala e kaunti ni ma Migori. Adhi bedo kaka taye chenro nyinga Cleophas Oluoch jakisumo kanya kwaro mokeo nyaka sango ro kini machiegni bedo kora kanya kagiko koro mo sangweni dakika 55 watieko kendo aloro twak makamae to kawuono an gi mor ni mar ayudo jodak e kaunti ma Migori ma bende timo ohala mopogore opogore bende gintiere riwruoge
yot mane mage kadhe, mor mane magintiere godo, kagitimo ohala e kaunti ma Migori, kachiel koda ka riwruoge magintiere godo. Machiegni tungni mag siasa nitiere e kaunti ma Migori. Nyabedo ni adieri jok moko bende wacho ni en miriambo, kata nyabedo ni ok en adieri. Adieri mar wach ni kanye. Debed ni achiel kuom gigo marocho lwasi mar ohala e kaunti ma Migori koso. In jadak e kaunti ma Migori, ineno achiel kachiel kokalo e wang' jowi mari, kendo inyalo yudo achiel kachiel e mbui mago duto te. Kaw thuolo mondo mi ndiknwa kikonwa paro ma itiyo godo kotenore kod chal mar Migori County kamoro amora ma intiere. Bed koda ka nyaka giko arwaki ni machiegni karwako wenda amiyo gi thuolo mar mondo mi gihulrenwa ka gikonwa kama gintiere, tich mane magitimo ka okinyi ma kawuono. Ang'iena mondo mi achak kod Jack Omondi Ogola, men jakom mar bodaboda kar riwruok mag jo bodaboda e kaunti mangima ma Migori County. Jack Omondi oyawre kendo machiegni Ramogi TV moswa kendo ikonwa nonro mamoko ponono okawacho machiegni Ramogi TV. Erokamano. Gi nyingena an Jack Omondi Ogola, kaka osewachi an chairman mar Migori County Bodaboda Association, kendo an jadak ma Migori, omiyo adwana gine gi kanyo mondo jowadwa moko wachi kore kaka mawach mondo. Erokamano ahinya, warangi mana kamano kwa sudo nyakora Ramogi Jwang kama chielo. Antiere kae kod Stephen Ochieng Okwanyo, mabende wan go kachiel ma en jakom bodaboda Suna West machiegni Ramogi TV. Erokamano kabisa. Mokwonga moso jo Migori ni oyawre. Adwa wacho ni an gi nyinga iluonga ni Stephen Ochieng, kendo amor mar chopo ka mondo mi watwage, wan bende wariwre wach ka wawacho chal mar Migori County. Erokamano ahinya. Kendo mayudo thuolo mar chopo kar kang' watwaga ne kotenore kod riwruok maru ma bende untiyo go kachiel koda ka Jack, mano mag jo bodaboda ni to udha chiewo machal nade. Bende uyudo sir madwarore sirkal mamalo kata sirkal mar kaunti. Kama chal nyakora Ramogi Jwang ka kod Dorothy Achieng. Dorothy Achieng en ja ohala e kaunti ma Migori, kendo ngokonwa ka en ohala moro to time kanye ten mane. Arwaki ni machiegni Dorothy e Ramogi TV chenro en mar mbako rombo. Erokamano. Wach gi pak chopo e studio mar Ramogi kae. Ka achiel kachiel gi weche moa dala mar Migori Suna West. Gi nyinge na kaka osewachi an Dorothy Achieng, aloko and maka, an ajip chakol. Kidhi Migori tie daraja kanyo ibiro yudo mine kan tie bath para kanyo mwachandre gi ngima mar manyo. Erokamano. Kamano, erokamano ahinya Dorothy, kendo ageno wadhi twake yo makare. Wapenjre penjo mathoth ahinya ka warango yot mano mar timo ohala e kaunti ma Migori kata bedo kod ndikruok madwarore e kaunti ma Migori e riwruoge mopogore opogore mantiere. Mokwongo achako kod Jack, itelo na bodaboda e Migori mangima. Yot mag bedo gi riwruoge mag jo bodaboda gin mage, to gi keyo machal nade e kaunti ma Migori mangima. Erokamano. Adwaro na nyisi ni mokwongo agoyo erokamano kuom penjo maber mipenjo. Wan kaka jo Migori, mokwongo wadwa ni wawach ni yot wan godo nikech environment mar Migori oyienwa mondo watim ohala Migori. Mano achiel kuom yot. Namba ariyo, wadwa ni wanyisi ni en adieri ni atelo ne Migori County Bodaboda Association, mana kaka wacho no. Wasebedo gi yot nikech ne wayudo ni samoro sama ne wakere ka ne wachako ohala ni, ne wabedo gi pek kabisa e weche modhuro. Ne wabedo pek e weche ma jomineno ma samoro sirikal ma malo, keche kinde mane wachake ne wan pod wan mana gi sirikal achiel mana mamalo. Omiyo ne wabedo gi pek kabisa nikech sirikal mamalo nitiere kaka ne bet ka giywak korgi ahinya, ma samoro ne wigi wil ni samoro nitie jomoko ma bende nitiere piny ma be onego maki. Koro ne miyo wabedo gi pek kabisa. To nyaka nye wachak gini, wayudo ka koro wasebedo gi yot nikech en adieri ni wafwenyo ni kare ka wariwore, ka wabedo kanyakla mwakelo wiwa kanyakla, to nyalo miyo wabed gi sauti maduong'. To sauti maduong' ni kwa bedo godo to nyalo miyo be seche moko iwinjowa, kendo nyalo miyo seche moko sirikal dewo ka gineno ni jomoko nitie. Namba machielo adwa ni mondo anyisi e ber riwruok. Ber riwruok ni osemiyo kopogore kata gi wach mar ng'iyo kaka sirikal nyalo miyo wayot. Wan wawegi ber riwruok osemiyo wayot. Wasebedo gi yot e weche mopogore opogore. Wasebedo gi yot e weche mag dongruok. Wasebedo gi yot e weche mag dhiro gima pek mane nie mbelewa. Wasebedo gi yot e gik mang'eny mokalo.
to kendo mane momiyo wayudo ka seche ma koro wariwore ni miyo wayudo nyaka jomoko ma pachgi liw ma wanyalo riwore godo nikech seche ma ng'ato wa kocha to ng'ani wa koni to ng'ama chielo wa kamachielo tiyudo ka jogi biro gi paro mopogore opogore tiyudo ka kanye ma ka wabiro to wayudo maliw manyalo tero wa mbele to gima nitiere ma gin bende ok wawach ni girach gin bende giber abera en mana ni nitiere kaka samoro en bende kamuketo wano bende ber abera lakini yot ma wan godo en ni riwruok wadi osemiyo wabedo gi yot. Erokamano ahinya. Stephen Ochieng' Okwanyo, Suna West, nyawachni ne jok mantiere CBD ma Migori. Yes. Kendo ntiere karka chal mar jiwo jomatindo mar chako ohala mopogore opogore madonje riwruoge mopogore opogore kaunti ma Migori te ahinya kama intiere alwora mar Suna West osebedo nade are ponono ibedi isebedo jakom kuom thuolo marom nade kusune jok mane otimnegi yiero machiegni nyamiwa mana nonro matin gi yotno. Erokamano awacho ni Suna West aparo ni nyaka koro nayudo kom mar Suna West sani koro an gi kamera beach tadwa wacho ni sekta mar jo boda boda kawuono kidhie Suna West anyisi ni atemo keto vijana go eko bedo kama ber kendo kawuono en tich. Jo ji ng'eno sekawga sekta ni moko owinjore ahinya to adwa nyisi ni kawuono kaluwore gi uchumi ma wan go kawuono kadang' idhie sekta ni tibiro yudo jok ma samoro impossible mok inyal paro ni gintie nikech iyudo ka kawuono kidonjie ibiro yudo ka nitiere jawale iye ibiro yudo ka nitiere jok moko mabe tiyo tije mamoko to kawuono gin gi hilo kendo gi gombo magidhi magiriwore kodwa koro nyaka nya bede telo ka tanyalo wacho ni nitiere wasetimo makidhie ground tibiro yudo kendo wasetemo jiwo jogi wakelo gi machiegni mabende kang' miya thuolo ang' na wach ni ukenge mwasekawo ma wachopo kama kawuono wantie gi kama waaye chon ja pigo kata mana kineno gi ne gin yawuoyi mane dhi to tiya tiya to oromo dhiambo to ji dhi dala but kawuono waketo gi ni nyaka ubede gi gimoro giruno mokwongo obedo registered kosebedo registered to activities moko be nyaka time iye kanyo to ei timo activities go adwa nyisi ni kawuono ngima japiko ok en ngima madipim gi ngima ma japiko machon nyinge motamwa kaka waloki but kawuono to wan jano ma inyalo dew e kor gweng' kendo nyaka dongruok mar piny. Yes. Erokamano ahinya. Dorothy. Yes. Campaign sitimo higa ka higa kendo yudo ka josiasa biro kod singo mopogore opogore. Akiane e kaunti ma Migori singo mane manomiu kaka jo ohala nitiere ka singo michiwo kod sirkal mar kaunti sani hotel kod uchilo ayako. Akiaka embe nowacho mama mboga na watu wa boda boda to notenga koso noketo marom nade nyaka sani kaunti ma Migori chal mar ohala kama itime mano mar makaa lwasi ni osebedo nade to kama untie ka bende uyudo yot mar timo ohala e kaunti ma Migori. Okay, sana kaka wan mine mag mama mboga ng'ini mama mboga riwo seche moko uso gik moko matindo tinde bathio seche moko ng'ato to nigi capital maber ma en to kone sida mag joma tindo gi yudo koro wan kaka mine watiyo matek kabisa to gimo waremo capital pes moko wuok ga awinja kilande radio ka jomoko yudo moko mating'o mine malo kendo giduoko ma ok giduoki koro kane ka migochwa kato oyudore pok aneno wan kaka mine ma jobatho parage ok waneno pesa no koro koponi entiere to kare ok wan ng'eyo channel ma yude godo to waneno kowuok wawinja kilando wanga neno ka gole maber ahinya e dala mar Homa Bay mine ka ting'ore go malo lakini wan jo Migori pod wanena ka wabedo piny ok wayudo gima ting'owa malo kaka mine machando koro kanye majiwo ka sirikal mar wawinja mondo odewe mine mane batho para mine go dwaro kony to kaka gichopi en pek mane ma ukadhe pek mwakale waonge capital mar ohala capital ng'ene manyalo miyo ng'ato tingre malo okay nitie pesa moko mawuok kacha ma kikawe kawuono gokinyi tidware mondo iduoke godhiambo samoro ne waro oduma to ka gigodhiambo oduma pok odhi iwaro alot ka gigodhiambo koth ochwe mang'eny ok iyudo kaka iduokne mine ma golo pesa ma jolang'o ka kata kioro 5,000
to dwaro ni ka gik odhiambo to dwaro 1000 koke yudo pesa no mondo duoke. Koro machalo mine makamago koro sirikal onego dewa mondo giyud kaka wayudo pesa miholo cha mok duoki to wadhi go mbele gi maisha. Mana kaka wache ohala kichako moko nyalo nok ni chak gi hola tinyalo chako gi omenda moro mantie kata ma hola ni biro mana mondo miyo go ijek kama intiere. Bende lwasi oselosi mara timo ohala ni minyalo wacho ni joma mine osewuok oko kata e riwruoge mopogore opogore mondo ne dire kaunti ma Migori usodo wuok kama untiere kaka udhi kama chielo to bende nitiere kata gima chalo kaka hola gi kikaogi ukaogi kuom jok mage to bende en kumoro ma channel moro nitie ma ochomo yo. Ola mayudo mawuoye en ola mowuok e county ma wayudo to mag loans gi ema miyo mine samoro ringo we biasach gi nikech iolo loan gokinyi to kar gi godhiambo tidware. Koro nakoya kuom governor kuom jotendwa machalo seneta mara mar Edi Ramuok Ratego mondo ng'iyane kaka mine mane batho paragi nyalo yudo dongruok mondo kigiol pesa mar loan midwoko godhiambo cha miyo ok watingre malo. Nitie pesa moro ma government golo makonyo mine mochando. Koro wakwaya e bwo ng'uono ni mondo ogolnwa walos sako kaka joma mine wayud sako mar joma mine mondo wan bende kaka jo boda boda yudo ni wan be wayude mondo mi watingre malo mondo mi wan bende waicha. Erokamano ahinya iwacho yo makare to podang' wiara mondo abedi Dorothy matin kata bang'e bir Steve kachel koda Kajak nikech gima da winjo kar kae ni en maling'ling usewinjo ni omenda ni igolo ga e county nikech telo ma county ka un ka kod senator un ka kod woman rep un ka kod governor magi jok matayo county kachel koda ka MCAs kama gintiere kar ka en maling'ling usewinjo ni omenda ni wuok ga to chop nu piny ku koso omenda ni wuok to jok moko lal kode koso gomiyo mine matimo wala matelo to gi yok chopiri kae makoro wadwaro ni mondo wang'e nikech gigi kowuok to wuok e county te ok onego bed ni wuok Homabay to wuok Kisumu to Migori onge. Koro onego bed ni kowuok to wa malo to chopo nyaka e tielo mapiny koni. Koro kae mobiro mondo mi wawinji ni to pesa bende owuok ne jo Migori mondo jo Migori be benefit kuom kaka joma moko be benefit. Erokamano ahinya kaka jok moko bende benefit jogo mantie sector mar boda boda anga wuok kod Steven kachel koda Kajak chako di Jak kae oganda mathoth osebedo ka wacho ni kae kama achiel manyalo bedo kani itimo negi arambe kae kama gintie kama ichoko negi omenda gin gi riwruoge gi magi kawe hola onya bedo ni no sector moro mayudo sir gi sectors mopogore opogore kama intiere adieri mar wach en mane to bende oyote adier kata kiwacho de chopo ne jotelo machiegni juma mokalo juma chiel sani nitie rambe mano chan mano mag jo boda boda e county ma Migori mano chan kanyo kod senator Eddie Okech kirango nyaka sani lwasi makamagi jotelo mathoth osebedo ka timogi aka chopi Jasuna West Peter Masara no kuona ni ka twak makama timore mosa timo bende kare kata Masuna West to chal nade achak gima timore e county ka yort nien mana. Erokamano mokwongo ayadwa na nyisi ni en adieri ni mana kaka coordinator marwa wacho kendo chairman mar Suna West en adieri ni wa mabor wan kaka jo pikipiki joma tiyo tich mar pikipiki wati wa mabor e kinde machon ni nyalo yudo kane ing'iyo wa e kidienje mopogore opogore makmana na asilimia maduong' ne ng'iyo wa kaka joma jonjore joma samoro be ok odhi skul joma bende gina ji kanyo ma samoro koro ne wabedo maonge kata gi nying e society mane kelo wa e paro ni to mabwaneno ka bende wan dhi skul maber to pachwa be lewa ni ang'o madwa tim madwa convince godo jowadwa yo mwanyalo convince godo en ni kineno ka seche moko ng'ato kawi e yo marach to manyo maber minyalo convince godo prove wrong en ni mane momiyo no wabiro gi paro ni oyo kaka waseriwore ni nyalore an adwa na nyisi ni kapok oyiera chairman mar Migori County Boda Boda Association kane pod wana gi sub county ma bende nochakore chien koja cha ndalo chane pod onge sub counties to no wabedo piny mwa wacho ni wan kaka jo pikipiki ang'o ma wanyalo timo manyalo konyo ngimawa kanye kama nwachakore gima ne waparo ni ka wabedo dhano maloyo dhano chiegni 30 to wakawo kata na siling moro mathin maromo kata na 200
king'iye tiyudo kobiro mogik siling 6,000. 6,000 ni kitere modhi nyaka kuom ndalo 30 obedo 180. 180 ni ne wayudo ka ne nyalo miyowa tich mayot kanye mane wachako kaka wayudo kaka wachako dongore godo. To gini ne odhi mochelo ka gimo landore mo ayudo kaka dwe ka dwe wanyalo ng'iewo pikipiki ariyo ne ji ariyo nikech thuolo cha ne pod pikipiki ne en mana siling 87,000. Koro ka wamiyi 90,000 tiyudo kidong' gi siling 3,000 extra minyalo chake ne gimitimo godo to gima duong' wamiyi moromi. Gini kanochakore kamano to nwaneno ka gini golo odoke it jowadwa. Mano nokelowa mane watemo juu chini ma wang'iewo pikipiki kuom stages chigni 40 gi bathe. Ne wang'iewo pikipiki ni madhi pikipiki ni 215. Pikipiki ni 215 ni sama ne watimo mane wang'iewogi to ne yudo kaka wakalo kodgi ka wang'iewe ni stage moro to stage ni ne yudo ka nigi mor. Gibedo gi mor koro gigoyo samoro on to ji winjo gi to joma ma jodito gi bende neno kasto koro gichako bedo gi gombo moro ni to kata wan donge do wayudi e yo mane wami jowa gi nini. En mana na dieri mantiere en ni gima ne watemo timo makata nyaka sani watemo timo wadwaro ni mondo wapuonjre chung' kendwa. Onge gima osebedo ga kabedo ga matek kaka ng'amo yiengore kuom ng'ato. Ne wapuonjore mwayudo ni kare nikech osebed kotengwa ni wan ji ajiya. Ok wan ji wan mana joma rohura kia nade. Mane momiyo nowacho ni yo mobro timo go gigi mabed maber. En ni wapuonjre ne na uru chung' kendwa. To kopo ni wadwa chung' kendwa nang'o? Wachako chung' mana gofuku wa matin ma wayudo ma ji ochayo. Mae manyalo miyo wabed ji e society. Kanye kama ja pikipiki chako yudo godo luor. Kori chak ne kaka onyalo chung' kende, onyalo timo gige ne kende. En bendo nyalo dak e ngima maber kaka jomoko. En bendo nyalo tero nyithindo skul ma joma nigi pesa tero. En ni bo nyalo tero nyithindege nyaka university. Kama ji mang'eny ne okong'e ni wanyalo gike. Nikech ne wachako puonjore chung' kendwa. Omiyo adona nyisi ni en adier ni onge kar tich matin. Mora ma in godo no nyalo loko ngimani moloyo kidipend kuom ng'ato. Kamano. Iro kamano. Yada ni mak parno gi kanyo. Aka wiyo masani. Aka to bang'e. Anga duogo kanyo kor mogo jongo medo kolo chal mar Migori County weche mag ohala yot mar timogi kachel kora ka lwasi madwarore mar yawo riwruoge mopogore kaunti ma Migori pod an kae koda Jack mabende en jakom mano mar boda association mano ma Migori County kachel koda ka Stephen Ochieng Okwanyo ma jakom mar boda association kada coordinator ma boda Sona West koda Dorothy Achieng mabene ja ohala e county ma Migori. Akawiyo masani ka oduogo watukon mathoth mediko nwa jotelo duto man Migori County oruro ote kono uruka kuloso lwasi matimo ohala e county ma Migori. Kikidhi mabora. Expect kushinda? Nilikuwa tunajaribu bahati. Iganji kuna venye umeipangia? Niende pale showroom, niongeze yenye niko nayo, nitoe kaboda man. Senke. Hello. Wape top shota. Acha nikupe hapa hivi goodie bag. Goodie bag ingine ya Gen Z. Mavijana wa pale wa nyama, tujipange na view sasa. Kama ungependa wimbo wetu ameniweka huru kweli, iwe sikiza tuni yako, ni rahisi. Bonyeza *811 *500#. Na ukumbuke sikiza na Citizen ndio kwa wasanii wote. Mili mar dhogi ne wuodh kid chiemo mopogore. Koro kwa keto pi dhi chwakore maber kendo dhi tedore maber. Mok ni wang'e mo. Chenro ka chenro dhialo mit chiemo. Gitedo
itime nyaka obed makare gi suya kod ndhadhu mamit. Kitedo to dwaro ni ndhadhu go duto te mondo owinjre. Omiyo kihero chiemo in jatedo kata mana ng'ama ohero tedo, tudri kodwa tich adek juma ka juma e chenro mar tedo gi chiemo gi Jailieta tich adek saa 2 okinyi mana Ramogi TV. Sambaza Furaha Caravan ikishirikiana na Royal Media Services inaendelea kutamba kote kote kutoka bonde la Ufa hadi mlima Kenya, na sasa tunaingia magharibi na Nyanza. Ni Safaricom Sambaza Furaha Western and Nyanza Edition itakayofanyika tarehe 25 mwezi huu wa Novemba hadi tarehe 30 mwezi huu wa Novemba. Jumuika na watangazaji wapendao kutoka Radio Citizen, Ramogi FM, Egesa FM, Mulembe FM, Vuka FM na Sulwe FM. Tarehe 26 Safaricom Sambaza Furaha Caravan inaanzia Bungoma moja kwa moja hadi Mayanja kuelekea Harambee, Koyonzo, Ogalo, Mumias na kisha kumalizia Kakamega. Tuna zawadi kama vile mbuzi, ingoho, simu, airtime, bundles na ofa maalum pamoja na burudani kutoka kwa wasanii Steve K na Harry Ritchie. Ni kwenye shamra za Safaricom Sambaza Furaha Caravan kwa ushirikiano na Royal Media Services. Kwa majina ni Peter Kariuki Ngoge ama Kamla Styles. Nimekuwa nikicheza kwa muda. Natoa na win 50,000, 100,000, 200,000. Leo nimekujia check ya 675. Nikihesabu zote naweza kuwa nimewin 1.3 na nitaendelea kucheza. Changamkia Aviator on shabiki.com. Not for persons under the age of 18. Wiki hii Citizen Duka inakuletea discounts kali ya Okoa wiki kutoka Quickmart. For only 646 shillings, unapata maziwa 2 packets at 110 shillings, 4 pack tissue at 199 shillings, unga ya ugali 2 kgs at 119 shillings, mkate 800 grams at 99 shillings, unga ya chapati 1 kg at 79 shillings. Hizi zote ni only 646 shillings, meaning una save 110 shillings ukitumia Citizen Duka. Piga *487*5#. Chagua Quickmart, then chagua Okoa wiki. Lipa, alafu utapata message ya kwenda kuchukua package yako kwa Citizen Duka counter ya any Quickmart supermarket karibu na wewe. Citizen Duka, the home of discount. Bali Adventure na View Travel. Explore the vibrant culture, pristine beaches, and the serene landscapes. Enjoy Kuta or Nusa Dua, Gili Trawangan, and Ubud. Ride a horse cart and hop between islands by a fast boat. Escape to Bali's paradise for 8 days, starting from $2,067 USD per person sharing. Angukia deals moto na View Travel. Book now and lipa pole pole. Visit viewtravel.com or call and WhatsApp 0703 254 254. View Travel. Dream, explore, discover. Mana momi awacho ni in imiwa nyathini mokwongo. Seher, ekawano bodak e ngima machon, kamoro achiel gi nyathini Seher. Let's open big doors that harbor progress. In all the places that we are. KCB ni yangu. KCB ni yetu. KCB ni yetu. For people, for better. Machini kira nyakoro moge juangen mor mara nipodi kete karka chenro en mara mbaka oromo. Wamedogo mbaka kote rekord chal maro wache county ma Migori. En ang'o mamiyo gi dongre weche mag ohala, en ang'o maduoko gi chien, mor mane magiyudo, lit mane bende mantiere karka. Iwacho ni lit gi mit mayudore county ma Migori
duto walosi kama ntiere kar ka yot mar timo ohala ne joma mine kaachiel koda ka rowere e kuonde mopogore opogore e kaunti ma Migori. E kaunti ma nyaka sani bende siasa tedore kaka kauntis mamoko. Ahinya mar jo Migori ni kamalo ahinya kinde duto. Kose kinde machal nade. Yot ma useyudo e yawo sako kata riwruoge mag muntiere godo mudong'uru godo kaka ojende. Mana penjo kapok akawo yweyo Jack Omondi mondo mi lernwa kanyo machuok kato wadhir Stephen. Erokamano. Mana kaka nawacho ni en adiere ni ne wafwenyo ni wanyalo manyo yo, wanyalo chung' kendwa kwa medo soyo lwetwa ofuko. Emomiyo ne wabiro gi paro ni ber mondo wabed gi gik machalo SACCOS. To e SACCOS gi nitie SACCOS moko mane wachako e tielo mokwongo. To ne ok otimore maber ahinya nikech nyaka beni ne waonge gi lony matut ahinya. To mano ne omiyo wawacho ni kiero ok en lwar. Nyaka wachak waduoge ewi tiendwa kendo. Omiyo ne wachako kendo wabedo gi paro maber nikech adwa nanyisi ni an gi jokombe ma wigi leyo. Jokombe mag sub counties ma wan gi leadership mag sub counties gi duto moriwo Migori County. Wigi ler kane wachak warumo kendo to wawacho no oyo gigi kata obedo ni ne gilwar e kinde cha. Samoro nyalo bedo ni joma no lwar e lwetgi ok e joma nitie sani. Wamany yo wachako godo gini. To hai maber e sama wagoyo mbakani. To wabedo gi paro ni to donge wanie gi jotendwa moko. To jotendwa gi donge wan bende seche moko de gi jukwa kata ojuki mna matin. To donge do juki nikech oyudi ka tiari sechung. To koro en mna mim na support. Ochalo ng'ama keto ni ragwar moro mondo maki. Koro kanye mane wagoye mbaka gi Edi ma en senator marwa ma Migori. To kane wagoyo kuom jodito mane wagogo mbaka no wayudo ka Edi ne paro ni ne ler kode kabisa. In fact senator norwako gini gi chunyi dute. To kano orwake to wabe wawacho ni mae sama koro ka orwake kaka orwake ni to chalo ng'ama omiyo wa mijingo moro. Nokono wadwa chaka achiel nikech kata wan be ne ok wang'iyo ni gino nyalo more. To kane waneno ka wadawo to nyiso wa ni wateme mana gachiel. Tema ne wateme gi Suna West nikech waduto te wang'iyo ni kanyo ne dala kanye manyaka nochag godo. To kane wateme to nwaneno ka sako ni nyodhi maber. Adiri ma Nyasaye nyocha nwa launche maber, nyocha omiyo wa support mora monyalo chiwo. Plus jopiny manyo omiyo wa support wagone gi erokamano. Mak mana ni pod wan gi riyo. Wadwaro ni mondo gini odhi mabor nikech sako ka wan godo to sako en keto to gi en olo kod kungo. Omiyo biro bedo nwa maber ka ginyalo bedo mondo wayud kaka wanyalo dongore kaka jomatindo nikech wan bende wadwa ni mondo wagik kuma jomineno ma ji oluorogo nitiere. Erokamano. Suna West kama mtiere Stephen Ochieng' Okwanyo kaka jakom mano ma boda alwora ma Suna West. Ochal nuyo machal nade ka chenro ma kama gichakore ka senator yawo chenro machal kamano kaka sako. En gino ma yude thuolo mokwongo usebedo kod parono to chenro gi duto bende ipani jotelo mamoko ok bedonje mar mondo mi bende odiye nikech nitie dwaro miwacho ni sekta maru mar boda mana kaka osewacho ni josiasa tiyo kod kanisa. Nyalo bedo ni ka bende en tiyo ma josiasa bende donje mondo mi oti kodu ka leken mar yiero mabiro. Nyaka sani tim ma senator otimo joma moko kapono nodonjo to neno ni gima entieko kanyo otimo kendo siro kendo dwa ketho kata daduoko chien. Omiyo paro machal nade kit telo ma utie godo masiro chenro mag rowere ta sekta maru mar boda. Mokwongo adwa goyo erokamano ne senator marwa kuom thuolo ma nokawo nikech gini nowachake chon kendo paro ni kano kelo nwago wan kaka nwadonjo mwa wacho ni koro wachako weche mag sako nikech waol kwecho to nwadwaro ni mondo japiko bed ni onyalo jitegemea wae wach mar josiasa tiyo kodo miwinji wacho no. Sani ka pesa wan godo fuki biro yudo ka kwecho wadwoko piny. To mane momiyo kane wabedo gi wach mar sako nikech okudwa dhi ni mondo mi kony ng'ato as an individual to nwagombo ni mondo mi wabed gi yuto mo wanyalo konyore go wawegi. Omiyo senator marwa kanwa nyiso wach ni adwa nyisi ni wach ni kanobiro kata mana governor nwatemo chopo kuome. To ok wanyalo wacho ni wakia kaka tudruok notimore to kanwa neno kodeko nwa ahinya to wadhi wagomba ka gi senator to nokawe direct. Omiyo kata nyasi manyo obedo manyi winjo ka samoro ne dwa chalo ka gima kelo tungni ne en nyasi ma senator wuone mano chung'ie kendo nolose maber ma wan wagone erokamano. Tadwa wacho ni wiya bende ok bi wil mokat anyisi ni sama walosa gini moketo certificate ni pap to mbunge mara miluongo ni Peter Francis Masara
ka nowinjo wachni to sama noriwo grube mamoko ko odwa jologi to wiye nokowil gi sekta mar apiko kendo noluongowa madwa nyisi ni kaka an Suna West mara na benefit kendo nomiya chek mar 320,000 mwadhwa kete e sakono ka kendo koro nwachako losa rambe manyo otelnwa gi edi kata nobedo ni tungni nyobet but governor be gikone nyodhi ochopo kata ka ne ochopo no nochopo kodeko matis but embe lwete notimore nade nochopo en mana ni wawacho ni ya jotendwa oningo ng'i ni wambe wa jombulu to kolo kwecho to oningo gi support wa sama owinjore moloyo ni sasa moponi dongruok moro dwa biro to wachuno gi go achuna ni warwayogi wan bende wiwa osebedo mbele to kendo sani movement manywa chako ni through my chairman nwasewacho ni wadwa time koro luoruok mara ni ne en mana michako godo to en kielelezo masani kaka nwase Suna West wadwa time the entire sub counties ma wan gode Migori County te koro anyalo wacho ni challenges to nitie wasebedo kwa kadhi andaki moko koni gi koni nikech jasiasa dwaro ni komii to chuno ni nyaka sapote to wan be karwa ni kikete bende siasa be yudo ka wating'o ji ma bende nigi paro mopogore opogore to dongruok kiketo gi siasa ok nyal dhi koro mano mokwayo ni kata koponi watimo gige wagi jo siasa omiwa space marwa to matiyo kodwa maber wan bende nwane jopiny bende neno to mayulo bende jopiny neno to wan bende wadwaro ni wabed kielelezo mondo mi ji olok paro ma gisebedo godo marach kuom japiko mondo ji one ni gini en tich kendo en tich manyalo inua oganda kendo nyalo inua chumi mar jopiny kendo nyalo miyo ngima ng'ato lokore kawuono king'iyo japiko ok inya nene ka japiko machon omiyo an amor gi chenro ni kendo pod amedo mana wacho ni wan tungni mag siasa to waonge jo siasa gogore kendgi wan kanyo waonge wan kochopo kar tich to wan sama ogik ka gibiro duogo kendo kwayo to nwapenja penja ni to wan kaka vijana kinde mane itiyo kanwa temo duongo to ni konyo wagi kanyo yes kanyo bro miyo wadwoko maber mondo mi wayud jatelo maber mwadwaro erokamano ahinya thuolo maduong' ng'ena ng'aduo iri mondo aka wach mogik kaachiel koda ka Jack to ka loso kod Dorothy embe ang' otie kod wach mare mogik mana ka waloso kar kae nitiere telo mopogore opogore mabedo karango chenro mopogore opogore mag ohala chiro en gino mantiere wi counties ahinya en ga wi woman rep en ewi telo mar county mopogore opogore ohala matimo kata kane kwayo mondo mi ober lwasi mar ohala e kind gik mamoko kwayo gide gibed magi kendo to magi mosetimo mondo ochop ne jotelo gi to duoko mane ma oseyudo jo boda boda osewinjo kanyo gino yawni gi sako un ma osebedo machal nade bende chirni osetieki nitie chiro ma nyaka sano gendo gana moko goyo sigana mathoth ahinya mano ka warango gi nyaka sani ginya bedo gen mage ponono mosetieki morumo mosedonje madwer donje to podi machiegni Dorothy erokamano daer mar wuoyo gi jotendwa sana sana sama itimo campaign gin gi gik ma gisingo ne jokura mang'eny jokura gin joko matero gi e ongas mamalo koro ka wuoyo e sekta mar ohala mar Migori ok dhi maber ohala ombemore gi sianda ne piny sana sana mine mag mboga chiro kacha dhi mbele ene process odhi mbele lose mine ni oko to koro wakwa telo mowinjore madhi mbele gi tijno opar mine mane bath opara sana sana watu jok ma mine mag jo alot mine mag jo alot jo duma jok ma use bath opara kanyo winjo matek ohala ok dhi kodgi maber kaluwore gi weche mag yuto mag capital koro nwagomba gomba wan be kaka wan mine mondo wariwre mondo walos sako mondo wan be sama itero repod cha wan be wayudre koponi ikale mana gi sako to wan be kare mondo wamanyre joma mine mag jomboga mag jomaka mondo wariwru walos sako pok umanyoru pok wamanyore karo time nade Migori watime tima kaka ng'ato wuok ni manyo kaka nyalo loke pok wamanyore dulumare ni pok wamanyore mondo wariwre mondo walos sako koro mae mane wakwayore kaka johala mondo walos sako mondo wayud kaka inyalo yudo pesa ni pesa mabiro ne jo mine magaswekrani kamano wach mari mogik to ote mari ne telo ma county mano ma Migori inya yiero ng'ama yorne ote mari ng'ama iwoni nyalo loso gino
ma idwaro kata ma joma mine dwaro e kaunti ma Homabay? Akwayo Senator mara Eddie Mukratego mondo donje wach nieri mondo losnwa gigo nikech wang'iyo wanene kaka en gi miyungo mar tich ka ng'iyo kaka notimo ne jo boda boda gi wan be oparwa wan mine ma jaswekra gi mondo ting'wa malo. Erokamano ahinya. Jack, wach mari mogik watieko. Erokamano. An ote mara mogik awuoyo gi joma tindo wetena kendo jowa mwatiyo go tijni. Adwa mana ni mondo aparnegi ni mana kaka ne wawacho ni kik ithinri, we thinori. Adwa ni kawuono bed king'eyo ni in ng'ato kendo value mari wamiyo priority mokwongo. Omiyo adwa ni mondo anyisi ni ka wariwore kanyakla to wadhi bedo gi yot. Omiyo owacho ni wati kanyakla kendo onyalore ka wariwore. Erokamano ahinya. Steve, wach mara mogik awacho ni ne jogewa ni wabed mana gi jiwruok seche duto to wabed jok mar focus wa ikwecho kasto wabed gi paro maliw to wae pingo bende weche koni gi koni. Kokamano an anyalo wacho ni kata mana sani ne governor bende nose promise wa gimoro pod warito nikech nonyiso wa ni nitiere pesa moro madonjo e sector wagi emomiyo wan gi saga wabedo piny pod warito mondo kodonjonwa en wachak wadwok report to nwago erokamano dongruok ema wadwaro. Erokamano ahinya. Steven Ochieng Okwanyo, jakom mar boda boda Suna West, kachiel koda ka Jack Omondi Ogola ma jakom mar boda boda association ma county ma Migori, kachiel koda ka ja ohala e county ma Migori Dorothy Achieng kod welo mamoko jakora mok joan nokodo thuolo mar bedo kodgi achiel kachiel e chenro odiochiengni ma kawuono. Ageno kwaloso kendo e wi county ma Migori adhi yudo thuolo mano mar twak kodgi. An gi mine ariyo kachiel koda ka jal moro achiel modong' oko ka. Waboloso thuolo kodgi duogo e studio mondo mwatwag achiel kachiel kuom wuok e county ma Migori muchopo Nairobi ka mondo mwatwagi. Erokamano ahinya. Watudo juma manyien kiny awuon ne Friday. En chieng' wuok tich. Kiny tich ariyo an ka chal mar piny Kenya kachal koda kamba koromo abedo kod yaro kiny makawuono e lojo duto moketo chenro chopo en makare. Orit masani jogo mondiko no Facebook wadhi mbele wuo e Facebook kacha johala wadonjuru kacha watwaguru ne ka konya Rese County ma Migori. Orit masani nyinga Cleophas Oluoch jakisumo kanya kwar mokeo nyaka chisango med neno Ramogi TV. Wacha nikupatie ushikilie cheki yako. Uhakikishe ni cheki ya shilingi 50,000. Si unaona? Kabisa. Hii inaitwa the Jipange goodie bag. Atuambiange watu nini iko ndani. Tunaenda kuangalia nyumbani. Leo mimi nafurahi sana. Sasa hata unakaa kufurahia? Mimi nafurahi kabisa. Hata msichana wangu aliniambia ukipata hiyo ndio taamini ni ukweli. Sasa mimi naruhusia wajibu tamwambia ni ukweli kweli. Nimeona.